Magi Kenya mangima mabende kolo kendo funo weche mopogore opogore mamulo ngimani. Arwakni machiegni nyinga en Victor Tino Makajima. Yemoda kaw thuolo mar rwako team mar kaka waneno kinyi makawuono. Yemona chak kod governor nyocha waonge kod juma mokalo. Kata kamano Nyasaye otimo kinda mar neno ni obedo kode juma ni kendo. Governor oyawore kendo Musa nyagi wuoth manyochi wuotho go mapek ndi Marco Jaodi. Erokamano Victor. Erokamano yaore ahinya. Erokamano. Amor ka Nyasaye omiwa thuolo kendo wachak waromo. Erokamano ahinya. Ayudo ka kare usipod romi mana kaka pile. Oyo ma en lwetre japuonj made dhialo odiochieng jopuonj nyoro. Iluongo ni nya Chula Fangano. Nyargi daktari Okanda. Nyargi japuonj, nyargi professor. Emanyo wacho ni kawuono nyaka bora capsules kawuono kama. Aneno. Nyargi jaka kengwa. Iluongo ni Teacher Zainabu. Nyithinda ngiso ni oyo usite mami. Luonge ni Teacher Zainabu. Ano ka chalo gima nyo oki irito fundi gi beti. Ngani funde moko ano ka tinde ibudho ma tiende kanyo gifwang ki yweyo maber kone ni wala dirito gi beti nikech wan gi wuoth moyudo mar 11 ka mache wuoth moko nya dware tugo taneno ka ochako kelo na weche mang'eny ado chako kaso wuoth madwe ma 11 cha kacha koro onge oyuma. Victor yie mondo me amos ni kwara moga jwang kamoro amora magichiewe okinyi makawuono no yawre uruduto wamor ni Nyasaye omiwa kinde mondo me wachak waromie kaka wanene ka wagoye mbaka mana kaka iwacho ni juma mokalo nyocha ne yaonge nyocha ne tija bich ma iyenyo ne wako dana mana kaka iwacho ni jaoda mama Siprosa Muga manyocha Nyasaye nokowa okonyowa kendo nyocha ne wakete kar yweyo mare maber e gweng ma Kagola Sino Kolunga kendo adwa goyo erokamano ne osiepe duto manyocha ne ochopo ka hotel negi koda Nyakwar Perez Ken Muga. Agoni bende erokamano kachiel koda osiepega duto tetete kama oting'o wakili Aguko Seth Osako Junior Otho to gi Father Kennedy Nyumba manyocha ne hotelie e nyasi mar koda na gosiepega duto te Victor. Ing'eyo ne sa chandruok bende ming'eyo godo osiep kinde mag chandruok ming'eyo godo nto osiep mosiep en mane sano bende manyoyo yiekore ming'eyo osiep ma samoro bende ok osiepa omiyo adwa goyo no osiepega duto te manyocha ne ochung' koda e yo achiel kata yo machielo ma kinde manyocha ne wan koda kuyo mapek mar koda wan dana manyocha ne otelo na mawatieko. Ka kamano tang'eni biro penja samoro wach manyo mora kata moko mora kawuono to kadwa donje wach mar siasa ma ok mora to adwa mana wacho wach achiel kizungu nogoyo ngero moro ni charity begins at home. Omiyo ntiere timoro manyo mora kanyo abai e gweng awuoth e gweng madwa go erokamano makende ne mjumbe machon makasipul Mheshimiwa Osele Silvanus ntiere nderni madala Victor ma Mheshimiwa Osele nyoloso kabisa kanya penjo nto nderni giere kako los gi nyaka nderni ma yudo ka moko donjo mana e rogo to no timo tich mabere kabisa kendo yudo ka ndara mawuok karota kochomo school Kanyangwara kendo chako wuok Kanyangwara kabiro school Ogenga mochako chwe Kadongo magi kanya compare gi kuonde moko ma samoro nyaringe Victor to ntiere pogruok maduong' omiyo jomoko wacho no oyo ni loso weche mag ndara gi ni ok tije ma onego beni jotelo nyalo timo tadwa wacho ka ni Mheshimiwa Osele otiyo tich maberie kabisa kata doko ni ok en mjumbe sani ntiere yo manyaringe Victor kiwuok Kindu ka ichomo Pala ndara no rach mapok odwaro yudi kichomo school Ogenya nyaka ichop Pala to ndara mosebedo marach kuom thuolo malach nikech nyalo paro gimoro 2010 ka ok 2008 na tiyo gi ndara no ka chomo Mwalo piny ndara mochomo Goduma ndara no nie condition marach to mana ka kochal gi ndara bende moya Sikri moncha na wuo e chien ka kochomo Leader awi maber na winjo ka romo moro mancha governor ni godo gi joge Nairobi ka nyo gi tuo meni na chilo kuom derni midhi losi omiyo jatelo chako mana gi ndara madala gi tich ma Mheshimiwa Osele otimo tich maber ma okwayo ni bende jotelo mamoko nyalo gi to nderni gi nyalo los gi yo machalo nade mondo jopiny oyud konyruok gi fungruok e kor gwenge kuonde ma gintie. Erokamano Nyakwar Perez oyawore. Erokamano thuolo mari mar moso Nyakwar moga jwang ti tuomno maber ni gimarach ni ma nyelo eromo juma mokalo chien. Erokamano
an bende kaka pile giko juma kama thoro bedo pacho to wabedo gi thuolo mar go mbaka gi jopiny rado gi jopiny to aneno ka odiono ok obedo marach nikech kata kiweyo weche moko mabende mag keto ji dang'e makon gi kocha noyudo thuolo mar neno opira e chiro maramba maneno ok ifwenya ne wabedo kanyo maneno opich Chelsea kan gosiepa mapita Demba wabedo mos kase chuo buta moro matin to gangocha ni kase nime iye to koro waneno mana Chelsea awinjo mana weche kaka wewe kire kanyo chanda nyakwar Perez ipondo ne ng'ae gweng'u ing'eni mondo inego opira gi kwe okay to samoro idhi go kata mduo kata mana ng'wen no idhi go ng'wen igeng'o wich put moro koro nyaka ing'eni ko ni wo gi wich put kulo wi boss to ne obedo maber kendo ne dikulo kendo mar gombaka gi ji achiel adek bende kaka winjo Fred wacho e weche mag dongruok mag gweng' anno ka wambere ndara moro ndara mawuok Ramba wakacha apani utiyo kode kinde mano biro cha mang'ado tie Gideons kama dhi nyaka korwa cha mano ka en ok ober e ruok to ne wasego simba ari adek moko mon geno ne biro ng'i kaka inyalo rese kama ni bende puoch ne chenro mar gedo mar ndara mawuok kadongo kadhi nyaka mawego kindu bei oseketo tich obedo mayot kata kapo ni riembo nyamburko mari to kia kadongo michop dalawa kata ten thuolo mana matin manindo koro mago gin dongruok ma wanyalo siemo to mopogore kod mano bende ang'e ni jopiny nyalo bedo ka pod go mbaka mar penjore ni to e okang' mane biro dhi nyime mar neno ni dongruok gi obedo ang'e ni biro lose ahinya ni wach mar ombulu naneno ka bende wach mar ombulu ni ji pod ok goye mbaka ahinya e kor gweng' koro nyisi ni samoro mijing'o chako donge motegno to en mana gima ng'eni wadhi lose ni jopiny omed mana jiwore mondo bed mbaka ma ji nyalo goyo ma kata kineno ka wadu pod odhi e puodho to pok okawo ombulu ting'ise ni kawuono samoro weye keyo matindo ringo kawe kata chako duogo chop keyo. Erokamano. Victor, dakika achiel wiya wil gi osiepna injinia Rolex Wasonga ma bende ncha ne owuotho kendo omuomo na piny kaachiel kod Seth Ogelo wakili nyo gichung' koda motegno kabisa omiyo erokamano ahinya injinia Rolex kaachiel gi joma moko. Erokamano. Nyakwaramogi en thuolo machielo ma koro wada chaka moko wach. Kata kamano an bende pod akuyo gi jo fwambo gi keyo wetewa achiel kuomwa Florence Ochieng manyo tiyo kod Radio Lake Victoria dala mar Kisumu notiyo kaka reporter mar Ramogi FM ka ndalo machien kocha en jaod Jack Otieno mar Nandole Radio Kisumu otimo mos makende elo jo fwambo duto te poleni sana kaachiel kod Donna Kamya ma bende wito wuon mare Bernard Kamya dala machula ma Rusinga wamedo keto familia gi bende dwedi Jehova Nyasaye kanyakla kod familia mangima bende mar jofwambo kuom wito jaduong' Washington Ochieng Obuya manyo en general manager mar Nandore dala mar Kisumu. Waduto wakuyo kodu kanyakla e kinde ma un kod midhiero gi pek maket kod mago duto te gin chenro mag Jehova Nyasaye. Nyakwaramogi weche thoth jomokalo chenro mar IEBC nochako chenro mandiko kura e Kenya mangima chenro mano chungi ka ji ne pok odhi yiero mar 2022. IEBC manyien kata commissioners manyien wacho ni ma en okang' ma koro giketo mar neno ni gindiko oganda maromo 6.3. Chenro ma kama endi nochakore jomokalo chien kata kamano ywak osebedo ka nitiere ni kwan ji matin ne 7,000 kende ema osendikore e Kenya mangima. Piny Luo jatend migawo mochung' weche mag teko Opiyo Wandayi kanye loso nyoro ne osoko wang' jotend piny Luo kowacho ni gine magiserem ji oganda wuok oko mar go kura. Dibe ni ang'o ma kelo chando komiyo kwan oganda manok kende ema osendiko kura nyaka ne chak chenro mar ndiko kura maluongo ni continuous voter registration. Governor ma en wach ma bende kane pok wadonjo kam ne watemo goye matin. Dibe ni nyao ni kuom ng'a kosang'o matimore omiyo oganda manok kende ma osendikore nyaka ne wa chak chenro mar continuous voter registration joma mokwongo tik. Victor, erokamano mae en penjo makore lach. Koso dibed ni jopiny pod ok ong'eyo nengo mar kura. Koso kura mane gigoyo cha ok gine ber mar tieng' manogo kura 2022 cha neno gi e sani. Victor, wegi kanyo nikech idhi maya wach.
idhi kawo gik monego awachi. Ulu mari. Erokamano. Achiel kuom penjo maduong' mipenjori ni to jopiny kawo kura nikech ang'o? Ang'o momiyo dhano kawo ga kura? Kopogore gi dhi goyo ombulu no, to nitiere penjo ma jopiny penjore ka pod ng'ato ok odhi okawo kura, ni to ang'o momiyo okawo kura? Omiyo achiel kuom gigo mamiyo jopiny kawo kura en ni mondo gikel lokruok. Gitigo mbuchgi ni mondo gikel lokruok e telo ma pacho kae, to kata mana telo ma okang' mamalo, kata national government, kenje bende county government. Koro penjo ma japiny kuong penjore mondo to lokruok gi be gitimorega. Mokwongo, ibiro ng'iyo ni jogo ma pod ok okawo ombulu mathoth gin oganda matindo ma waluongo ni Gen Z. Sani gin gi namba malach ahinya maonge ombulu, nikech king'iyo 2022 nyaka sani bang' ombulu mokalo, king'iyo bende bedo ni thothgi ne ok okawo ombulu e yiero mane wachomo cha. To sani king'iyo tiyudo ka gionge siso, rawere matindogi onge siso mar dhi kawo ombulu. Ang'o mamiyo gibedo ni gionge siso? Nikech ombulu madhi nyime, registration madhi nyime ni ber mondo mi waler ni mae en continuous voter registration manonego bed ni chakore bang' ombulu mokalo. Nikech nochung goyo ombulu 2022 sama ne wachomo goyo ombulu cha, mondo mi koro ne IEBC olos register cha e yo makare giluoki mondo dhano timang'o, mondo dhano go ombulu. Koro bedo ni neno ka rawere gi onge gi siso, gionge gi riyo mar dhi kawo ombulu, nitiere weche mawuok kae. Ma kiwinjo kata kaka wanda inyolose no, to gi jok mamoko opok gichopie chuny wach. Nyithindo gi neno no ombulu ma gikawo ni onge lokruok makelo. Koro ng'ato penjore ni to ere tiende dhi kawo ombulu no, nikech koda kawe koda ok akawe to dhi bedo machalre. Nikech samoro thoth gi ne ok ogo kura 2022 to giseno kaka weche mag telo mar piny Kenya chal. Dibendi ma itemo wacho ni chido chunygi ma gibedo maonge gi siso mar koro ng'ado kura ni. Mane chuny wach, ok telo mar piny Kenya kende, to nyaka telo mar counties gi. Ng'ato bedo gi siso mar kawo ombulu kong'eyo no mbuche ni kodhi go e tibi kwane, kendo mbuche ni dhi kelo lokruok. Koro ka malo kae ong'iyo to neno ni koda kawo kod ok akawo, to kaka timore e kaka dhi medo timore. Bendo mbucha ni nyalo sundo piny owacho mar William Ruto mondo tim gik moko e yo makare, kong'eyo ni ka otimo gik moko e yo makare ta nyalo tiyo go mbucha ni mar tere dala. Koso kata kawe adhi agoye to onge lokruok madhi kelo. Mar ariyo en bedo ni onge lokruok e systems mag telo pacho ka monego bed no ombulu gi kelo ka pod ok waseyo nyithindo gi. Victor, e juma mokalo, jumbe ariyo mokalo, nyocha ne wawuoyo kuom weche moko maricho manyocha ne otimore e kaunti ma Siaya. Kuom ranyisi, inyalo paro weche manyocha ne otenore gi weche mag jochiw thieth manyocha no ocham, moko ocham pesa gi. Ka japiny ong'eyo no ombulu ni kakawo to samoro nyalo biro konya tero sirikal mar gavana orengo dala. Ponono gik makamagi ne otimore. To bedie gi siso kong'eyo ni mae alternative kende ma an godo. Kuom ranyisi. To kong'eyo ni koda ka ombulu ni to pod di mana bedo machalore, kendo jogi pod di maduogi e telo. Oneno ni onge tiende mondo timang'o okawo ombulu. Mar ariyo, rawere matindo gi ng'iyo nikech moko kuom jotelo ma wan godo kuom sani nochak gone gi ombulu 1992 sama ne wan gi multipartism. King'iyo jok modominate, adwani mondo wang'e pach rawere gi gima kigo kod gi mbaka to giwacho oko ka. Victor, king'iyo jok modominate political scene kuom sani, jok machalo Oparanya gini nochak gone gi ombulu karang'o? Kuom ranyisi, tidwa nyiso nyakware sani nochako ka ombulu odhi ogochne, to kwargi nogone jali ombulu. Dana manyo yuyo cha Siprosa nochako goyo ombulu ne jok ma pod oweyo ma wuon oduogo gocho negi kendo amba gocho negi. The same names, kibiro winjo Rengo, ibiro winjo Nyong'o, ibiro winjo Joho, ibiro winjo Paranya, gi jok machalo kamagi. Ibiro winjo Buru Odinga, gi jok manwa chako winjo ka pod wathindo. Jogi e jok makoro sayo rawere gi ni mondo dhi okaw ombulu. Magi nyikwegi.
okrach mak mana ni nyikwegi gibende penjo ni unu useyudo gimudwaro ang'o ma kok udwa loko sani minyisowa mondo mi wakaw negi ombulu. Emomiyo ibiro do ka samoro rawera moro machal gi Gen Z gi kowacho negi mondo gikaw ombulu to giwinjo. Mae mamiyo samoro winjo ng'ato machalo Babu Owino kata Eric Omondi gi jok mamoko madwa chalie gi kijende gi kowuok oko to wacho gi ni kauru ombulu to gineno ko ombulu no nyalo kelo lokruok e kindgi. Mokwongo en ni jok matemo mondo mi onyis kijende gi no kaw ombulu ok chal kodgi. Bende chandruok ma nyithindo gi kale ok giwinjo mana kaka gweno winja aora. Koro chalo ondiegi mang'ado ne diel rieko. Itemo ng'ado ne IEBC rieko ni ka gido chopo target margi nyaka giti gi joma tindo mawacho dho joma tindo. Asewacho ni Victor pile ni kata mana injili bende ing'iyo ng'ama yale. Ing'iyo ng'ama yalo injili no kite chalo nade. Okinyal bende kite chal gi injili moyalo no. Injili moyalo no okinyal kawo ng'at mano chak gone ombulu 1978 nyaka sani. Ni ng'ani emo nyis kijende gi mama gi koro nyikwe to seche gi ento nyithindo se somo Amerika motieko thagruok masani makoro walose ni nyithindo gi jonyuol moriyo gi nyithinde dhoth sani mapoko dhi sikul. Mang'at malose wach gi onge. Koro mijo piny onge gi siso. Gineno ni kaka timore e kaka biro medo timore pile. Nikech ing'eyo ni mae kotimore kama mondo awene ken nikech ang'e ni pod ibiro duogo ira. Yes. Embo chako mbok wiye. Sama mae timore to nyisi ni wadhi bedo gi voter apathy. Dhano mathin sana mabiro wuok oko mondo bende miyo dhi ogo ombulu. To nyisi no ombulu gi itimo gi mana koko chieng'. Gik mitimo mondo mi ombulu gi oloki ok loki. Tiende ni thuolo ma kobiro sani kuom ranyisi wakawo gweng' od bura ma Kasipul kama by election nitiere. Manyo onego beni wanene ka koro Gen Z nekech king'iyo jok mochung' kacha achiel kuomgi en wuod manonindo Ong'ondo Were. Boyd Were. Men achiel kuom jo Gen Z gi. Nonego beni waneno ka en owuon Victor. Onego beni waneno ka rawere matindo ni e bang'e kendo giwuok mondo mi gitimang'o. Gikaw ombulu kata do gikaw ombulu mondo mi gibi gitimang'o. Gibi gigochi to mae ok wane ka timore. Ipenjori ni ng'at mane toke kata do ko bed notin. Iro kamano. Kapok amiyo Ken Muga thuolo, jatend piny Kenya Dr. William Ruto beneo jiwo joma tindo ni gikawe thuolo mondo megi ng'ad kura kama indio wacho ni biro miyo gi teko mar yiero kitelo ma gin giwegi gisebedo ka gibandho. Winjane kaka jatend piny Kenya nyo loso Nyakora Mugajwang' kaluro koda wach mar kepo mar kura ni. Wiki kwili ibedo kod opande mari, kionge kod opande, passport mari be inyalo tiyogo mar ng'ado kura. To kiseng'ade to imiyi gimiluongo ni acknowledgement slip. Ndalo machon cha mane mi gimiluongo ni voters card tinde beto pogore Nyakwara Mogi ma sami dhi go kura idhi mana kod passport mari ka mani tiyo go ng'ado kura kata ID mari kata mano pande mari e yor ng'ado kura. Winyana kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso e kineno bende ka nyocho loso e county ma Vihiga ne owacho ni pesa moro ma ijuogo jo Kenya ma opande margi olala matimo renewal serikal biro ng'iane na kaka ginyalo kawe maonge chudo moro amora. Winyana kaka jatend piny Kenya nyocho loso Nyakwara Mogi. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20? Sasa sikizeni. Na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili, sio siku tatu, sio wiki moja, itafanywa siku ngapi? Speaker mar National Assembly Moses Masika Wetangula kanyakla kod jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wa bende nyocha ojiwo jowa matindo ni mondo kaw yie no kaw kura kata be ni IEBC ang'eyo biro timo chenro miluongo ni MVR mass voter registration ka ji koro lao yiero ma 2027. Winyane kaka Wetangula kod Ichung'wa ne olose wach achiel nogo ni Nyakwara Mogi. Kila mahali ni matusi, lugha ya ukabila, lugha ya kutusi watu na mambo ambayo haieleweki. Wakenya hawataki hiyo. Tafadhali, kama hujajisajili kama mpiga kura, chukua wakati, nenda ujisajili kama mpiga wa kura, sababu kura yako ndio sauti yako. Wuod Koyugi moro iluongo ni Kenneth B
nowero wer moro ni ombuchi e duondi, kura yako sauti yako. Mae gima joma tindo chal ka gima pod ok ojiwore Ken Muga. Nimar gavana ywak ni kamoro joma tindo gi pod ok oneno ber kuom joma oseyiero ofis gi kura achiel nogoni ming'isogi ni mae mabiro loko nutelo mudwaro. Dibe ni IEBC nigi ting' mapek mar puonjo ji ng'eyo teko mar kura gi ber mar kura. Koso ka Jowagunda nowacho ni seeing is believing. Gineno gi wang'gi gima timore. Koro wacho ni chal kanono. Wachaka gi juma mokalo nowacho ni chiel kuom ting' ma IEBC nigo ma iketo ne nyaka budget. En puonjo jopiny. Nyiso jopiny ni onego kaw mulo, mulo ni kosekawe to watime nade. Mano ting' ma gin go. Kendo ang'eni sani ne go kwan mar gi buti wi mar bilion 2 gi wiye. E chenro mar tiego jopiny kata miyo jopiny puonj. To kopogore gi mano pesa ma nyaka gitigo e continuous voter registration kata ji okawe matin nade to pesa no nyaka wachi ne watiyo kode kata odhi ofuku ji ne watiyo kode to gin usuru mijuogo mana jowa matindo gi podi gi jo Kenya mamoko. Tawinjo ka jotelo moko bende ne temo dok ne IEBC wacho ni dibed no omenda ma itiyo moket tenge ne chenro mar puonjo jopiny bende nok. Kanyo be nyalo wacho ni en adier pesa nyalo bedo manok kata mondo mi chiw lendo ing'iyo kuonde mag fwambo gi ute maduto mag fwambo. Lendo nengo ne ok tin e ruok. Muya mineno ma ji nigo oko ka nitie mana achiel moyweyo nono mane Nyasaye ochiwo. To e kor lwasi gi thuolo mar sa uso. To nawinjo ka Faruk Kibet ma en jatend dai ma jatend piny William Ruto kaloso Malava kocha ka wacho ni jotelo koro manyo yo minyalo nges godo IEBC omenda mondo mi gitiyo omenda kopni ginyalo tiyo godo chenro mar tiego ji e kawo ombulu. Mak mana ni nyalo ng'iye kendo mopogore ni wantiere kod tieng' moro ma sani nitiere kod chenro mag puonjruok e lweti giwegi. Kinde mane dawa Peres gi ni pon kata kinde ma koro ne gichopo kama gin gi nyalo mar kawo pande gi nyalo mar kawo ombulu. Samoro ne bedo kod ng'eyo ne tek nikech samoro nyaka londo achiel kende mantiere gweng' kata samoro redio moro achiel mane gweng' makine iwinji ote mowachi to nyaka ang' iwuotho landa. To ne nyaka ne gichope e bot ka bot mar mondo jopiny ong'e gima timore, gima ombulu en, ikawe tich adi tarik adi. To sani king'iyo joma tindo ji nitiere kod gimoro amora ma gidwaro e lwetgi. Koro aparo ni kata ka IEBC ok owuok mondo mi onyis jopiny ni ma gima onego bed ni timore achiel kachiel, to pod jopiny nitiere kod yore mathoth ahinya to joma koro sani nigo pande ji manyien gi ma ginyalo ng'eyo godo ber gi rach mar telo, ginyalo ng'eyo godo ber mar goyo ombulu, ginyalo ng'eyo godo ni ombulu ikawe kanye, ikawe tich adi, ikawe karang'o. Koro aparo ni ting' maduong' chak duogo mana e lwet jopiny gin giwegi, nikech ombulu ni kopogore kaka ji ng'iye ni samoro en loko sirikal mangima maduong' ma king'iyo ahinya kom mar jatend piny, to owinjore japiny kuongo chako ng'eyo ni ombulu ni chakore gi e gweng'i ma intiere no, kanyo ma chako kelo ni lokruok. To kanyo ma pani pod to nitiere, kanyo ma pani pod ng'ikni nitie, nikech kinde ma japiny pod ok ong'eyo ni ombulu ni konye kochakore tiyo, oparo ni ombulu ni konye mana ka nitiere jabod gi moro kata jagweng' gi moro machung' malaro kom maduong' mar jatend piny, to kanyo ma koro kata mana jowa matindo gi yude go ni koro duoko ok yudo maber. Nikech king'iyo nembni mar nogol kod IEBC tarik 2 mar dwe ni, mano e kind tarik 29 2 mar dwe ni, nyisi ni e ndalo 4 menche ne gichako chenro mar ndikruok no, ji makaluo matin ahinya menche ne osewuok mondo mi ondikre kendo go ombulu. Ok anyal bedo ni an gi lony mar loko gima mano en, tapana nyalo wacho manie ni samoro achiel kuom gimomiyo gwenge makaluo kwanene ahinya mijing'o mar ndikruok en samoro ni japiny ng'iyo ni koso nikech kom mar jatend piny ma kinde mathoth yiero mokalo 4-5 mokalo gi jaluo nitie malaro ga. Nikech king'iyo Siaya ma otemo ahinya e ndalo 4 chakre 29 nyaka tarik 2 ji 181 e kaunti mangima kende. Ing'iyo Kisumo mowinjore bende sani koro ne gol liga achiel gi Nairobi gi Mombasa, ji 139 e kaunti mangima. King'iyo Homa Bay ji 55,
kende. King'iyo Migori ji 44. To koro gima chak momiyo akelie mbaka mar ni samoro Kapok idhi mabor gima lit na ahinya. Karende mandiko kura. Ing'e ni pesa otwendi gi odiochieng' kodiochieng'. idonjo. Kata ko kendiko ng'ato in pesa cha osedonjo. Karo nenda kanyo malong'e mofuayo to pesa biro. Ere kaka lit ni to jogo loso pesa. Atimo mosa withdraw. Koro ki in Migori ji 44 osendikore county mangima. E path Migori kanyo ding nitiere Kisii ji 312. Koro dhier ni gima timore Migori ga timore Kisii en ang'o malich ahinya matimore Kisii mopogore gi matimore Migori, momiyo Migori nigi 44, Kisii nigi 312. Koso dibed ni wuodgi moro ose yiedho oko ni 2027 gidwa diere. Achiel kuom weche mana Nyalo bedo. dibed ni oganda mawuok e gwenge mag Abagusi, gwenge mag Kisii kuom ranyisi, tiyo kod thuolo ne ka ng'eyo ni wuodgi Fred Matiang'i nitie kacha, David Maraga nitie kacha, ng'iyo dhi fwadho bandera mar chung' mar telo ne piny. Nikech ing'e ni osejar gi ndalo mang'eny. Nyaka ne wach wuogi ni wuodgi moro dwaro komni ni un oganda manok. Koro gijiwore. Aparo ni jiwruok mar jopiny kelo kod weche mathoth. Okay. Achiel kuomgi ang'iyo ni dobede mano. To aparo ni kama koro wachope ni ema nyiso ni oganda owinjore bed ni oseng'eyo ni gini ok en mana kom maduong' cha kende. Gini chakore gi etie dhoodhu kama intiere no. Kom mar MCA en kom man gi pek maduong' ahinya. Walok e penjo ni matin ne jowinjo ka mondo gidhi e social media handles mag Ramogi FM gi Ramogi TV. Be uneno nengo mar ombulu mane ogo 2022 e kom mar MCA gi county kamiae? Gimiwa duoko. Ka ginyalo duoko penjo no, samoro ma nyalo miwa ng'eyo fweny manyien. Ka MCA mari ok ti sani to noyier 2022 to ng'e ni weche ok beyo kuomi. Nikech king'iye, kech kuwacho ni jotelo nyaka koro wuok mondo miyo ji jopiny. Kuom ranyisi MCA mar Anyango moro, kada wacho na achiel kuom osisa moko nyalo loke kamano. Anyango moro yier gombulu 10,000 e ward kuom ranyisi. Ombulu 10,000 ni joherage ma entiere go mano yiere gombulu 10,000 gi pod nitie kacha. Moko nyalo bedo nobalo matin, samoro moko ok mor kode. Odong' kata mag 7,000 moko mokete kirope mung'eni en go. Samoro ng'ama ne luwa Anyango gombulu e yiero mokalo ne gombulu 2,000. Koro kata ka Anyango dhi wito ombulu 5,000 ka wito ombulu 3,000 to medo ne ng'ama ne gilero go cha to pod ang' no koyo mo mane ombulu. Koro en kata ninda kong'e ni ng'ama nyien mochako medore ombulu onge to be chunye ng'ich. Ok obi chuno ni nyaka jiwi mondo be dhi kawo, samoro ko jiwi ti dhi kawo midhi gole go de kom. Koro momiyo japiny nigi ting' maduong' ahinya kopogore kod duoyo seyo ne jotelo, ni jotelo poko uluongo jopiny okawo ombulu. Japiny ema owinjore bed ni wuok oko mokwongo, nikech ng'ani ong'eyo ni samoro kidhi ndikori ka jago ombulu, ng'ama okwongo ma samoro idhi golo, kech samoro ndikruok cha indikori gi mirima, tuwacho ni an ng'ani pok otiyo na pok kalo kata mana chike od bura mar county. Jotelo gi bende ong'ere samoro mbung'e ang'en tije rach. Tije nyobedo maweth weth. Ber gi thoche mar lando injili gima Fred ne wacho cha. Ok irite ni yali mondo dhi kawo mondo igole. Koro aparo ni japiny nigi ting' mar ng'eyo to an alwora mantiere. Jaod bura ra osetiyo na maromo na. Okay. Osetero chike adi e od bura mosekadhi kata koko kadhgi to oseketo pache twak madhi nyime od bura makelo chik manyalo kelo lokruok e ngimana. Nikech achiel kuom ting' ma jood bura nigo en loso chik. To jood bura kwa ng'eyo od bura na wacho ga pile ka pile ni od bura mangi maduong' ahinya ma japiny owinjore bed ni ng'iyo en od bura mar county. Nikech kanyo ma chike mamuli e kor gweng' kanyo achiel ka achiel wuoke. Kodwa wacho ni koro no pidh yien kata idwa kunyo pi e county. Chike mabro tayo chenro mar kunyo pi gi pidho yien e alwora no. Ka od bura mar county osepuodho ni bro keto omenda makama ne sekta mar chenro mag lokruok mar chal mar lwasi, chenro mar dongruok mag bunge kamano, to mae chik makoro dhi tiyo ka tayo e ward maru gi ward mar ng'ama chiel gi ward mar ng'ama chiel e county no man. Kokadh chik ma loso ewi chenro mag somo korka ECD no dagero place maromo kama, ungere beni keto omenda maromo kama ne chieng' mar nyithindo, kata keto omenda maromo kama ne chenro mar chulo jopuonj, gik makamago.
to magi ikadho gi mane od bura kacha cha. ECD mari kama nyathini chak ng'eyo godo ber gi rach. Okay. Kama chakruok mare mar somo chakore mana gi od bura matin min ma MCA nitie. Kapo kichopo malo kuma od bura madongo koro nitie, makoro gikalo chik makoro ng'iyo Kenya mangima. Erokamano. Koro gino kosebedo malitni, tibiro ng'eyo ni e gweng'wa ka nyaka to kora wuogi mondo an bende adhi abede gi duol makadhie chieng' ombulu tabiro go ombulu mondo mi MCA ni aduoke nikech tije ne ber e od bura kacha kendo tije ne ber e chung'nwa kendo loso e lowa aduoke kata gole nikech tije no dhi ataro kod dwaro mar gik mano pedhe kaka manifesto mag kinde campaign. Erokamano. Kapok iloko piny nyaka ilokri ni wuon e gima itemo wacho. Gavana, nitie wach moro naneno ka temo seko iti kanyo ndi kapok wang'eyo wach ma jatend piny Kenya nyo wacho gikone koro ni wach mar timo replacement mar ID koro dhi kelo fuongruok ne oganda jo Kenya ndiko kura ni. Yes. Ken ochiro wach moro e agoga tanno kobiro gini ne japiny makmani kama obire no konego gino bede. Ken ka obaden miyo jopiny ma en adier to komachielo mana kaka iwinjo ni chon ni wacho no mbulu mar yango eduondi penjruok maduoko kama wachako goni to be pod en duondi adier Victor ngeni kama koro wabedi jomoko noloke niya kawen ting mar japiny kwenen mar jamigawo machielo ng'ama nigi ting mapek en jalendo kanye mibire wadwani wabie gini masa ni joma laro kombe ma osenyedhore e piny duka wacho ni an ibiro lando mana gi returning officer kama wantiere ni ipenjori ni ombulu no be en duond japiny adier ng'eni nyaka wakuong kidwaro ni mondo ng'at man gi bur owinjo maber to nyaka ikuong ibar burni nyaka ikuong iwach adieri ni kama nitie ipenjori ni ing'eni nitie gima Ken wacho madonjo kabisa ombulu gima miyo dhano wuok mondo miyo go ombulu wuok tieng' diriyo nitiere ombulu mamalo ma national government mar ombuch ker miwinjo Ken wacho ponono samoro kaluo nyalo bedo ni waonge gi yo ma samoro riere ni wanyalo dhi bedo gi candidate nyalo bedo maonge kata wanyalo bedo gi jaluo moro to maonge mbi mathoth kaka jakom osebedo godo ke jakom pod ok olando ni ok odhi chung' ponono ma ema miyo interest ni bedo ta an gi pacha ta paro ni mano ok en adier kaeto elemo mag MCS gi mag governors gi mag senators to gi mamoko gi bende miyo ga ji wuok oko sama ng'ato wuok kineno ka competition nitiere mapek kom mag MCS gi tiende ni in kichung' to amba chung' to Ken ochung' to wane e ward achiel jogi kata johera ninga biro wuok to sama gigo ni ombulu ni ok gibigo mari kende to giweyo gibiro go mari to mar MP be gigoyo mar president bende gigoyo penjruok mantiere niya to bende ombulu ma dhano wuok kadhi goyo ni bo kelo lokruok jotelo ma wan gogi Victor be gin jotelo manyocha jopiny moyiero koso no yierne gi jopiny koso samoro jotelo gi ng'ato nong'eyo ng'ato kamoro odhi okawo tiko koro yueyo godo picha moro nyo Ken ogolo e mbui e yor mbola weekend manyo kalo nikoko ni otiko koro ane ma an godo ane ma IBC dilanda mana e yor mbola to gik makamaka ntiere mang'eny manie wi jopiny penjri ni MCA mari masani no bedo MCA nade ka jopiny ong'eyo no mbucha ni ok dhi kelo lokruok makata chung' gi MCA matiyo maber kata ng'at madwaro ka MCA maber to samoro ng'ato oseng'eyo ne e lineup mar governor ene ma entie Victor magie diri manyako kongo wache kwa konjo piny ma ng'ato oseng'eyo ni en lineup mar governor ma samoro governor e chair mar party samoro governor e secretary general mar party to oseng'eyo ni lineup ni ene ma entie oseolo koyo kuom joma moko koro ka competition pek ka lweny mitie ground ka to miyo dhano wuok mathoth ka ging'eyo no mbuchgi dhi kelo lokruok mar ariyo gima Ken wacho rawere matindo ma okawo mbulugi gimoro ni civic education onge mana paro ni mano gima onge jogi mana kaka Ken wacho sani rawere matindo gi teko chiyo gokinyi to oseng'eyo no mbulu nitie ang'o momiyo pod ok wabiro mana kaka wan gi e-citizen minyalo donje ti apply good conduct kata birth certificate mar nyathini to en valid dhi ka Huduma Center kucho ang'o momiyo IBC ni kata wajumbe gi dhano pod ok obiro gi paro manyasani ma ng'ati nyalo donje mbui mar IBC ti ng'ado i register kaka jakawo ombulu
ka biometrics magi midwaro to kise register tidhi Huduma Center tikao gino tikao thuolo matin moloyo dhi manyo constituency office IBC constituency masa mori weyo tiji mondo midhi tim kaka lony medo timore gi kaka onego bedni bende IBC bende biro gang'o gi lony manyasani gigi ok gin mana kuom dhi timo lende radio kata gi TV kende rawere matindo gi kata radio ne mamthoth gi ok winji gine TikTok gine Twitter gine Facebook gine Instagram gintiere kuonde miyudo gi makidwa timo civic education no nyakidhi kama gintie mai momiyo nyocha ne gibaro William Dazi kinde ng'anyo mar Gen Z cha tekono dagi tigo mono megi gi solrego mondo be ng'ad kura nikech ne gibiro gi miyumo moro mar temo loko tend piny Kenya pod gipenjore niya ka William Ruto ema kwajo piny mondo dhi ondikre mondo dhi okaw ombulu ka samoro Rigathi Gachagua ema nyiso jopiny to ka ging'iyo offices manyiso jogi to maduoki mana kumi winjo ni ondiegi ng'ado ne ang'o ng'ado ne diel paro be ging'iyo ni nitiere space mar rawere matindo ma samoro bende nyalo biro gombo kombegi ka gidwaro nekich ka ging'iyo kuom parties madongo momako gi nyaka beni to begine gi space ma ginyalo biro kelo lokruok koro en jukumu mar parties gi anno ka odiem nyocha noti maber kuom miyo rawera machalo Kasmuel mako ure gini thuolo mondo mi kinyalo mi rawere machal gi rawere gi mondo emo lead process ni to gima nyisi ni ok nyal kawo an octogenarian manodak 1932 kuma nonyuole ni ema koro dwa bede mustari wa mbele kata William Ruto ni ema koro dwaro timo agenda mondo nyis jo Gen Z manyocha nyolawe ka mondo ing'e ni ok en interest mar William Ruto mondo Gen Z gi o-register mang'eny weche machalo kaka weche mag ID ma koro nowacho ni idwoko nego gi piny mang'eny ni bireni king'iyo jok manyo keto vikwazo kata vikwazo mamiyo nyithindo gi sani Victor mondo replace ID mari en pesa di 1,050 mibaye godo mano ID idwa ni mondo dhi will ID kosikaw mogo nyathini oriemba ni dala pok ichulo ne school fees idwaro pesa penj 1,500 mae midwa dhi chulo kosidwa kaw alufu ni mondo dhi kaw godo ombulu mabe ok ing'eyo kata bikwan kata okwan koro magi gin conversation manyaka wabed godo ni ombulu kigoyo to ok mana kwane kende nyaka bed ni dwaro gi ng'eyo mar japiny no mbucha ni ka kawe to dhi kelo lokruok mok na kawe akawa mana nikech koro ikawo ombulu mae en conversation kendo en twak manyaka dhi nyime tahinya nyaka ko target rawere matindo gi mok ni gin go ketgi aketa to kod ombuch gi ni dhi kelo ne gi lokruok ng'amo ng'eyo onge erokamano Ken jatend piny nyo wacho ni obiro ng'iane na wach mar duoko nengo mar kawo opande ne ng'ama nosekepo to mare olal moluong ni renewal ka Bari machano kang mane ginose kadho. Yes. Nikech ne chenro mar kepo mar ombulu mane oseyangi ni koro ne kepo nono. Mar ni jogo mar opande. Kunyo kata kana jatend piny loso ne nitie joma samoro in go pande ni to dhi kete marach to lal kata kuma marach to lal. Koro magi joma owinjore bed ni chudo ka ginyieno kata gikawo pande machielo. Mano koro manyasani ni. To bang' kanyo winjo kochako yueyo ni kata mana wach mar chudo ne joma dwa kepo kendo no odhi ng'iyane mano to kapar ni en gima lich ahinya nikech samoro ok dhi chopo kare en twak mar siasa mago twak mar siasa nikech regulations gi chike matayo kepo mar opande no puodhe bunge mokelnwa gibiluongo ni Maisha Card koro kech be winjo ka morieko wacho ni wana wadhi ng'iyane kaka time to kata en wuon ka winjo no wacho cha ok apani en mor ne kaka obedo kende ni nitie ng'ama nyien mowinjore bed ni chak ndikore ka jaga ombulu mane chuny wach more Ruto nikech en owuon ong'eyo ni nitiere joge moko manosire ka to chako medo gi welo moko makoro donjo to kapani en marach ahinya koro gini ochuno mana japenj nikech king'iyo kama ne walose mane Fred temo kelo ni geno mar japiny to buche kinde mokalo ka osebedo ka ikwano to osebedo ka chopo kare kata chiwo duoko mar gima ne ogeto kaponi ne go ombulu mondo yier ni ng'ama iluongo no uma to oseyombo to lande no nyango ema koro yombo apani mawik mago chuny jopiny erokamano to king'iyo yiero mano tim e piny Malawi erokamano mano gole jatend piny no Chakwera kendo gole gi ng'ama ne ok opar ni nyalo dhi chak gole kendo to nyisi ni jopiny kowuok kar rombgi gi mirima mar timo lokruok kiwe mirima moro mar lweny mar koko mar beti gi runge gi tiagas mirima e yor katiba kane jopiny owuok higa mar 2002 yes
to kata bed ni ng'ato ne nigi chenro marach maromo nade Yes. mar kwale mar time nade okonyal chopo kare. Duon jopiny duon Nyasaye. Chopo kama koro kini neno kata mana kinde mane ng'anyo mag jenzi mano chopo kama koro ka koro ne obilo seno ka nyithindo gi to koro kama gichopene gidonjo rangaje ni ne giwanyore magi dwe thuolo magi donjo chopo kama koro kata koro tek maromo nade to nitiere kanyakla mar paro gi dwaro gi riyo mar timo lokruogno biro timore. Koro paro ni japiny kokowuok kidam giwuok karombgi magi kawo mbulu kaka ji manyien ma milion 6.3 ma IBC geto ni ma tamalo 75 ma IBC ng'iyo ne e kind milion 6.3 ni obedi rawere ka ginyalo time kamano wuonde ni ji milion 6.3 manyien ma IBC geto ni milion 5 kuomgi obedo rawere mago joma ndikore manyien ka in ambulu milion 5 ni koro gidhi okapu achiel tichaki medo ni okapu no bende nitie joma ne siro okapu no Yes. gibiro gichak giketo mbi mar okapu kati je kuo maro monani okinyal kwalo Mane gima lodo samoro. It is not for the best interest of William Ruto to mobilize ji mondo kaw kura nikech 75% ma IBC geto dhi bedo joma tindo ma samoro thoth gi okoyie gi tende. O kata mana en kende to kata mana jok madhi chung kata kombe mag governors. Victor kaw kum ranyisi jok masani unyiedhore ni dwa chung governor ma Kisumu kiweyo Professor Nyang'nyong'o ne kecho dhi dala king'iyo gi kanyo ok adwa kwano gi bi nene sura mar Gen Z kanyo king'iyo gi to gin jok mosebetie e telo moro osebedo senator moro osebedo mjumbe jogi osebetie emomiyo nyaka nafas chiw kidwa ni Gen Z gi wuog oko mondo gikaw mbulu nyaka incorporate gi nyaka chiwie nafas nikech achiel kuom gima miyo samoro jomoko be nyalo wacho ni dak gikaw mondo giyiedh achiel kuom gi mondo dhi ochung lar koma gikaw mana ka ging'eni dhi kelo lokruok to kongoke madongo gi emodino ne gi mbele nikech itemo wacho ni they don't believe in themselves kaka joma tindo. Not themselves, they don't believe one in the system, then alternatives mag jok monego bene gi yiero ing'eni wuok oko mana kineno alternative Victor sani ntiero mbulu mabiro kasipul ma oselose e juma mokalo kanyocha na onge kae na winjo chenro kendo Ken gi Jay nokelo wach moro ma imbi chaki go wiye ne kato doko no lady moro ero no wuok e party kako wuok echa ma ikoni ne dhano maloyo 18,000 ogocho ne candidate achiel e by election ma party primaries ma constituency man gi dhano 64,000 gimoro machalo kamano tinyisi ni dhano maromo 18,000 nyo wuok oko e nominations mag party minu penjo jopiny penjo moro ne to kata kobedo kamano donge jopiny nigi alternative unok wacho candidate moro to no wacho ni mane momiyo ng'ato nyalo wuok to dhi diedo kar kende mane momiyo ng'ato nyalo wuok to dhi e party machielo magi gik ma jopiny ng'iyo niya kopogore gi VOJ kopogore gi Ken kopogore gi governor be wan nie gi ng'ato manyalo bedo noting'o aspirations to gi interest mag jopiny koro mae kiseng'eyo ni karombucha ni dhi make a difference ma wawacho cha jogi ok dwar wuok mondo mi gikaw mbulu ka yiem nono to mana ka kiwinji wache ng'at monego beni William Ruto konego beni wuoyo kata mana wach mar ndikruok mbulu Okay. En onego bedni bunge oseng'iyo kaka IBC bedo facilitated en ok onego beni wuoyo wachno Okay. moko kuom jotelo mantiere telo sani gi samoro moro ma giwuoyo ma ginyiso rowere matindo gi mondo dhi ondike to ok gichal gi rawere gi ma gima temo wacho ni to ber awi maber ni kuri winja onego bed ni rawere gi bedo in front line themselves to nyaka migi luase maber kaeto IBC migi gi believe gini ni agenda magi drive ni dhi kelo lokruok ne gin ok ne ongoke ka kende Erokamano ahinya. Wadwani waloke mana matin kende kapok wakawo yweyo. Ken ado mi dakika achiel, gavana bi dakika achiel. Mopogore kod mano siasa bende notuke piny kod piny kaendi. Bang' ka duond bura mar Jubilee Party nyocha owalo Matiang'i. Nyaneno kanyo ka rigiji gini koro teng'ore. Ni wan ok wadwa jatelo ma iwale boardroom. Bed kodwa koro kwa bed gi duol mojiwore. Chal ka gima kweth ma obalo bi opogore e diere kendo. Matiang'i no loso to rato achalo ng'ama orwako gima nowacho no. Nitie kaka no temo wacho ni gin kaka jogo mane maketo sirikal tesere. Ber kaka ng'ato ywak korka kore mokwongo. Nikech samoro ka gidhi ma ginimo kamoro achiel negi to samoro jogi manyalo luwo bang'i manyalo nyalo biro go mbed goro piny e mesa onge. Koro aparo ni sani Siasa chala rambe. Sani koro
ochopo kama nyaka ng'ato kuongo ywa korka kore mondo bede gi adita ne moro manyalo biro moko pedho to wacho na adita ne nitie gi ng'or nitie gi oduma ka nitie gi gima kama awuotho kama mae kaka wuotho yes koro aparo ni gisani onyalo wacho ni gipogore to mak mana ni gik mang'eny pod timore pod lokore ndalo pod ng'eny giko ne nyaka dapog ni koro in gi William Ruto in gi Fred Matiang'i konchiel in gi Kalonzo konchiel gi ng'ama chielo koro sani to ng'ato ginyalo gore gin giwegi ginyalo tumore gin giwegi to mak mana ni en tuomruok ma king'iye to nyalo bedo tuomruok mar ni mondo mirimo donjne jogi maluwi mondo med bedo kore ni kare joka kwedi kare wasiri chien ka motegno mondo in makoro idhi kednwa joka kachal ni gin gidwa ni gichunga Gachagua koro wan koganda jo Bagusi kapo ni wae wan gi Matiang'i to Matiang'i ne wathogo nyaka dakika mogik koro aparo ni gitemo ng'iye to king'iyo ni sesa mar Kenya bende kapod ok wuok owil ni pod en makoro marengo gi lainde mag dhoudi ma oganda wuokie ikunyo kama Matiang'i wuon bende ka kotemo loso chaka gi ginyalo biro bedo kanyakla gi Maraga ni koro giwacho ni oganda jo Bagusi koro sani wuok kendo koro gin ng'at achiel koro jo Maraga okel ka jo Matiang'i okel ka gidhi aparo ni ena kwano ena gitemo mondo gimany yo makoro gikone koro gibiro roch ma gibed gi ringre manyien ka koro gichomo chenro mar ombulu mabiro erokamano gavana wadwaro ni mondo inene nade kapok ka oyweyo magi duto duoki e gima wawacho kama wachako godo ni giko ka dhano biro chomo ombulu mar 2027 tibi kuonge ng'i ni in kaka oganda makama ang'o mikelie mesa oganda ma jo Kisigi gikelo ombulu adi e mesa oganda ma jo Masawa okelo adi oganda Luo okelo adi ombulu adi mane mesa mane kama koro kwano biro chakore gi king'iyo ni in ombulu ma in godo in kaka Wetangula mari mar 300 ni okoro mi bedo piny in speaker ni minyalo medi kendo ibing'i ni in Matiang'i ng'ato onge ng'ama nyalo weyo ombulu ma en godo 5,000,000 to dhi mi in ng'at man go oganda mar Kisii ma samoro ni go oganda 700,000 pok notimore mane gima rigi ji wacho negi to ok gidwa winjo gavana ufaki Yesu gavana nyakwara mogi wakawa yo matin waduot kendo tok weche manyien lak saa 3 mar okinyi ma kawuono e Ramogi FM ka gin weche manyien ma utuche kor gwenge med mana kete ka waduogo bang' kinde manok kende ka in gi paro moro amora wach moro amora med mana chwale kokalo kuom yorewa mag tudruok manyasani kaachiel kod yor ote machok mar SMS e Ramogi TV kama en kaka wanene wuok tich ma kawuono tarik 6 dwe mar 10 higa 2025 nyinga en Otieno Makajuma kendo kite mana ka Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni umiye strategy kaka ng'ani dok dala owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare, wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo
nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Parima kane sim, agochone ga mana dichiel kama to mako simu. To koro kan gi wach mar apoya en ok odwa mako simbe. Yawa pari. Koro anabro nyola omane. Rajiv do bedo kae mondo en okonya. Kalani ok ber ahinya. Dewe jatelo lawni ok ber. Mabiro ndisi maber ahinya. Temruok ane. Ng'omo miyo pari ok mak simu. Ere kaka biro wachone? Ne ano kabidhi kode nyasi mar Sangit. Biro bedo gima rach ka en oseikore. Weche mang'eny ahinya biro timre. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngoja ng'ono twak mar rameny piny. Chik by. Kendo nyakwara Magajwang' ma en thuolo mar somo ote ma ioronwa ka kendo wageni mokalo kaka janeno kendo jawinjo marwa. Victor Yaure mosna welogo, but an kaka nene wan kaka Gen Zs ok wanyal wuok karombwa mar kawo kura nikech kata wakaw magoye pod onge lokruok ma wabiro neno. Jotelo ma ji yiero gin mana jomibadhi ma oyierore kendgi giwegi. Ng'iye William Ruto, James Orengo to kod mamoko. Wan waol Duncan Omondi kawuok Kiambu wacho kamano. Tim kaka wanene en gi concern ma okutude gi topic masani, okay, ma opogore Rosca ni Kisumu, ma opogore kod kakisewacho no, awuoro this government gidwaro Gen Zs ma onge tich odwok gi tich. Governor. Okay, bini wacho ni awuoro sirikand ni. Gidwaro Gen Zs ma onge tich odwok gi tich nikech kura ni maketo gi tich. Okay. Onge dongruok ma waneno yore richo osiptende onge yath pige ok okuny to chutho kikompare Kisii gi counties ma Kaluo Kisii dongruok nitiere kendo yore beyo sana sana migocho ka jotelo ma counties yulo erga ka ni migori nene kamano Kennedy ka wuok Ranen gima oketho chuny jopiny gi kawo kura nikech jopiny go kura to kura go konyo mana jotelo giwegi
to jopiny ok dewe weche mag dongruok. Abdalla kani katito gima ng'eyo ni ombulu ok tigo yiero jatelo Kenya ka oyuak ni kata gavana ma Kisumu ne ok oyiere go ombulu, noyiere ga Ngojowa. Okay, mano kako nene. MCA mara to tiyo kabisa nyakwar Sheba kani awasi. Wach ma watimo mos ne jowa moko yuago duond Ken Muga ni nyone piny ndi watimo mos Medusa magwa oseloso kama ng'ikruok samoro ne nitiere kinantie kod gen ni koro bro winjo duonde e yo ma leo mokalo mos makende ne johera te mag Ramogi TV gi Ramogi FM. Silvanus Odhiambo maka juma thingwan eni je kaw kura kidam nikech trust deficit ma ji pondigo gi IEBC kako osebedo kaw timo tije. Trust deficit kuom jotelo ma ji oseyiero over time, then octogenarians ma governor wacho can be a contributing factor. To mogik tik eni bedo ni piny luo kamoro wadhi bedo maonge kod ng'ama dhi laro komtend piny Kenya. Kiwacho ni magi te nyalo miyo ji bedo gi ngoyo kawo kura. To mogik tik iwacho ni onge kaka ineptitude mag jotelo mamoko nyalo influence jo Kenya mondo kawo kura. Joma yudo tich. Okay, gima ni temo wacho ni be ng'ama yalo injili be kirichal gi injili moyalo no. Kamano. Koso injiche no jopiny ole wen. Kamano. Oyawore maka juma. Amora nyagi kama Ken Muga gi governor kelo godo weche. Ok ni ji ok dwa kawo kura. But tabu manitiere eni kura ni okose kelo konyruok ne jopiny. Koro jopiny ni onge tiende. Kata wakawe mwadhwa goye karombwa. To onge ber moro ma japiny biro neno. Chalre to kendo romre. Okay. Victor Yaure, awinji maber nyakan Siaya. Musna joma ungo madongo to JB odhi kune. JB nitiere e alwor, nitie mana dich moro momake kendo kuom thuolo mogwaro odhi bedo maonge kodwa kaka wanene loe. Wamedo mana ng'isi ni med mana kete Ramogi TV gi Ramogi FM kachino mana kaka wanene en mana kodwa bola kama itede weche. Ene iye kendo en kodwa ka ene gwenge mopogore kabe wacho kama entiere to kata kama en kodwa machiegni ka uluo chendo ka okinyi ma kawuono nyakona Mugajwang. Maka jumo oyawore mora inya gigi ma governor owacho adieri kende ni karwa kanyo cha olosnwa ndari ni mamoko manyocha okethore kendo miyo wabedo kod yot weche mag wuoth. Pod gi pak ne jatelo Silvans Sele mabede tiyo kaka achiel kuom directors Presidential Delivery Unit mane mit bede sirikal ni nyaka wabed ni waneno lemo manitiere kokalo kuom jogewa moko rito ni gima kinyi biro karang'o. To gimitemo penjo kanyo ni to continuous voter registration ni itime kuonde mage. IBC ne okotimo gimiluongo ni voter education maber mondo jowaone kaka ginyalo kawo kura karombgi. To rapim mar kura ni imibiro tigo ni telo mar Kenya biro bedo nade. Koro joma tindo ijiwo gi mondo migi kawo kura. Mogik masomo ka maka jomo oyawore dongruok ma jo Kenya dwaro. Ka dongruok nitiere to yot mondo ng'ato kawo kura nikech obiro neno the value of the vote. Penjo cha maka joma e kama duoko nitiere mar ng'ado kura ni. Erokamano ahinya mago ote ma ochoponwa ka SMS mar Ramogi TV ka. Shemo tho, it's upon IBC mondo tim puonj kod jo oganda e wach mar kawo ombulu kod berne. Secondly, kawo ombulu kod tiyo kode makare gin weche ariyo. Wakauru ombulu kendo watigo maber. Wach jamna kik giriwe. Jako Sodo, Gen Zs owinjore okawo ombulu eka gitim godo yiero kaka dwarore. Jako Sodo, Jasindo Kinyasaga wacho kama ne ote marika ndiero kama na nyam. John Waria wacho ni adieri ber 2027 duto pode president wakawo ombulu wayier MCA, MP kod governor. Okay. Otino Jawaya makosea embe oyuago mana duond Ken Muga cha Medusa marwa hapa ne oselose maber. Okay. To wacho ni rigijigi ni temo pi. Matiangi be temo pi. Ng'ato ka ng'ato temo consolidate their voting blocks. Mondo mbele kanyo gibro ng'iyo ni to teku mar giromo nade. Oliver Waindi mano jatatije mar Uraia Trust oyawore. It is impossible for the young people to kawo kura because they simply don't see any hope from voting. The same faces have reigned over them before even they were born. Gimani temo wacho cha.
think of like Jacob Raila Odinga has been in leadership from the 1980s, Ruto since 1992, Orengo 1979, Musalia 1988, Kalonzo 1985, etc. And when they don't contest, they force their candidates on citizens. Kaka chiorangisi na chich ni manyote more kasipulcha. Wacha Victor. Kaka Okay, jibadongo tuluko ni edwetu. Pauline Oginga watching what's the motivation when a governor when governors become either senators or cabinet secretaries after serving full time of senators being governors? Okay. Ngato bedo governor odoro CS. Kata ngato bedo senator kata MP omanyo governor. Tugiwichi majo piny owacho mang'eny gi. Dongene manyo ko mora ka latero mar ngato. Ngama ok dware to koro yiero mana ngama chielo. Nikech nanno kata ka governor ma Nandi wacho ni en podotin ma kuma samoro nyalo dhi onge bang' kosetieko ko mar bedo governor no, koro nyiso ni liekore no nyalo dok laro ko mar jaod bura nikech osebedo senator terms ariyo obedo governor koro dok MP to koro kasani koko tin koko puonjore liyo koro ok nyal tami chung ok nyal tami chung ka chiko yiene mar chung to chung koro japinye mantiere gi teke lwete mar kete kata weye oko kata mana governors moko makaluo mano setiye kinde mokalo ncha winjo nitie moko maduogo ka senator moko naduogo kaka jood bura wacha ni governor machon Masia nyocho selando ni en be odwaro bedo senator Masia kendo koro mago timore Jackson Mandago be waseneno ka moko bende nitie machopo ng'eny gi dhi kata yiero ok apar ni nitiere mosebiro mochung' moko more moko yiero kata mana luole sani koro keto ne Fernand Baraza matek nikech imbe ogeto komno koro gigi te ni e lwet jopiny mak mana ni kopogore gi teko machielo machamoro bire mar weche mag achiel adek mamedore chenro mag yiero to teko duto niga e lwet jopiny ting'eni seche moko bende rem maonge ionge gimoro e lweti ni nyalo kete misumba mar ng'ama nego koro makata ka kiny ong'isi ni yawa in cham 50 ni cham 100 ni cham 200 ni to ing'iyo mani koro mane kama konyruok mari wuoke koro in bende igaga ombulu kaluwore kod bedo ni ionge go to ng'ani no mi ong'udho nyo law moro e lweti koro apani mago gin gik ma pod chapo i kit jotelo ma yiero kata kit siasa ma wagoyo ma nyicha neno ka nitiere nyadendi moro ma temo dhiro mar mondo mi bitime lokruoge moko kata chik biketi matayo chenro mag campaign ni campaign ok owinjore bed nobedo mar asoya kata campaign michiwe omenda machieng machiel kachiel ma ji oriedo kata ma igole gimoro mikete lwet jago ombulu gin gik ma pod inyalo go e mbaka ting'eni joma loso chike bende gin joma manyo kombegi to ging'eyo teko ma pesa nitiere godo to ng'eyo teko mar gima dhier nyalo miyo jadhier timo kaponi ng'ama nigi pesa kata ng'ama nigi mwandu obiro goye gi mbi koro joma loso chike bende go kwan ni ka wadhi kacha mwadhi dine ahinya to samoro aonge nyalo mar wuoyo kanyal nyiso jopiny ajenda mantiere godo achiel kachiel gi dhoga teko na nitiere ofuku mara koro apani kadhi maketo chik cha to teko mara dhi duono nikech koro machielo kamimile wach kuma samoro ng'ane gini manyala gini mile wacha kama kamu gini mile wacha ino kanya milo koro aparo ni gin gik ma pod keto wagi go machiemo kendo wang'in to kanye to wadhi kanye ero kamano wach mage mokale mi aparo right to recall teko mane jopiny iwacho ni wabiro miu teko ni kam jumbe mari ok ti maber ka jatendi tinyalo duoke dala chon to jood bura kokalo kuom bunge mar 10 ne chal gima noduo wi pi mano ketho teko mar chik no masani koro obedo manyap nde gima ji ok ong'eyo ni governor bende osewuotho mabor ahinya e weche mag lai mag telo makare gi weche mag kura governor winjo kaka duond jopiny wuoyo e duond Nyasaye e yor SMS ka yes duond jopiny e duond Nyasaye to ok e siasa ma Kenya e siasa ma Kenya ni kecha winjo SMS go Victor king'iyo
to chigni gi duto te yie gi gima owacho gima ken mogo wacho to bende gi gima owacho ka ni ombulu ma pacho kae ok ni e lwet jopiny jopiny be koro ber nikech ka sama giwacho kamano to be samoro ji ok ne ni wane ma samoro wasoko wang jotelo iwinjo joma gikwano no ombulu ma pacho ka kaka waseduogo redio kocha ni ageno ni ochigni duogo ombulu ma pacho ka bedo influenced gi gik moko ariyo omenda ma ng'ato ni godo to gi kopogore go omenda ma en godo to gi tudruok ma en godo emomiyo pod aduoki kata mana king'iyo siasa makoro gore ka sipul gin na weche ariyo kende tudruok ma ng'ato ni godo e party to go omenda ma ng'ato ni godo ng'ato ng'iyo samoro omenda ne ni okode yo ma no oyude koro biro ng'iyo ni kama nyalo dhi ole omenda nani en dhi nyiewo godo jopiny to ng'at mok nyal nyiewo jopiny samoro ng'iyo ni en to tudruok mare samoro gi jok mantiere e party ma wan gogi obed DCP obed URP obed Jubilee chalo nade mae ema miyo sama jopiny pod ok okete center mar ombulu ma jopiny feel no mbuch gi will count tineno ka gibedo gi to machalo kamana kaka ineno Shemotho wache kanyo weche mag mit bilie ma pod nitiere oparo na kacha ni ncha ene deputy mar Ken seche mancha ne giridore mwalo kocha nyisi ni to centrality mar jopiny mar voice mar jopiny ni e weche mag ombulu gi chalo nade ka jopiny okawo piny moduoko mobedo margi ma pod obika ma jotelo ema pod okawo piny to mana kaka iwinjo goyo ombulu gi pod gin mana kayiem nono erokamano wuod Kisumu County moro ndalo moko nowacho ni ng'ama ok dwa winjo duond jopiny biro winjo duond returning officer ok ang'eyo ni ma bende chal mar weche koso beno lokore nyakwara mogi mopogore kod mano chenro mar kawo kurutu mag obila nonego bed ni chakore dwe ni gani mano chieng' tich abich mokalo chien kata kamano chenro makamano nochungi bang' doho mayalo weche mag jotich ne ogolo chik machungo chenro makamano kaluwore koda bura manotere doho kod mane jahor bura ma Kilome Harun Mwau ywaruok ma osebedo komako duol mar the National Police Service Commission kod National Police Service nyakwara mogi ma wach ma ok en hango mar bedo ni jogi yware jogi osechopo nyaka nyim komiti mar arita e bunge mar piny Kenya e wach achiel nogone ni ng'ama nigi ting' ma katibu miyo ting' mar tayo chenro mar ndiko kurutu mag obila e pachoka mokwongo onyana kaka weche nyobedo jatend migawo mochino weche mag arita ma iye Kipchumba Murkomen nyokwayo ni ji owinjre awinja oko mar doho mondo mi kik wabed gi ng'ikruok maduong' e wach mar ndiko obila e pachoka unyalo paro ni ndiko mogik notim mwaka mar 2022 nyaka kawuono ni Kenya nigi fuok maduong' ni mar wan go obila ma osenindo ma oseritaya kanyakla kod mago ma osedhi tije mamoko bende ma koro to we fuok malach ahinya ne kwano obila ma bende wan go tinende e Kenya ka serikal ne geto ndiko polise 10,000 ka thuolo maromo 4,000 nonego bed ni koro iweyo ne NYS chenro manonego bed ni kotimo e kuonde mag kepo maromo 461 e Kenya mangima winjana kaka weche nyicho bedo nyakwara Mgajwang' kaluwore koda wachni. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently, not just because of anything else, to secure our borders, because there are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. Governor, wan gi chandruok arita na chiel kuom siro mar serikal to bende waonge kod obila ma osendik kuom higni 4 mokalo chien wan kama rach adieri man duk manitie doho nochako chungo chenro ma kama nikech ywaruok e kind National Police Service gi National Police Service Commission wan kama rach to waketore kama rach no gi thuon gi wang' matek kendo ka wahero mondo mi wabed kanyo ing'eyo ni wan gi nok mar obila pacho ka maya wan gi nok ni kaluwore ni nyaka nyocha sirikand William Ruto donji e telo podok gi ndiko obila manyien to bedo ni podok gi ndiko obila manyien nitiere obila ma moko ikgi osechopo retirement age
mosewuok oweyo tich. Eka nitie jogo ma bende resign kata magwega tao to be wuok awuoka. Ma samoro kore ochwakore, samoro rome, samoro seyudo gima ne odwaro ni, samoro bende oyudo tich moro mopogore. Bende wan gobila ma samoro osenindo, ma bende thoth Victor. Ma bende thoth mosedhi yueyo. Koro yudo ka higa ka higa kwano obila maweyo tich mar obila bedo mang'eny to pod ok wabedo gobila madonjo. Mak mana ni kibiro e chuny wach kama koro wach odake e wach obila manyo onego bed ni indikone. Tise gweno, tise ogwang'. Chuny wach mantiere wach obila ni Victor, kiweyo wach manie court, en wach mar omenda, en wach mar mibadhi. Kaka idwa cham pesa manie pap. Ang'o momiyo wacho ni kama, ywaruok e kind National Police Service Commission to gi National Police Service ok en gimo chakore sani. Inyalo paro chair mokwongo, jakom mokwongo, Johnston Kavuludi, mane okwongo bedo chair mar National Police Service Commission. Mano kawachako implementation mar katiba 2010. Nyodonjo to seche mano obiro cha obila ne ok ong'iyo gi weche mag oversight gi. Gi civilian. Koro komachielo ne yudo kochuog IPOA mane menyo weche excesses mag obila. Komachielo weche mag ndiko mag obila e katiba nonego bed ni timo gi this commission, weche mag promotion mag obila. Kako obila imedo lemo gi gik mamoko. Nikech ng'eyo Kavuludi ka ne gichako gi weche mag vetting mag obila. Inyalo paro ka ne gibet kacha mane gigoyo jok ma obila, inyalo paro ka Kiraithe gi nodonjo kanyo. Kech obila ne gi wang' teko moro ma otimo gimoro to kumitere onge. Tiende ni obila ni en judge, magi kinde mo obila ne romo kodi e ndara to kawo nyasore to keto fukuni to wacho ni nyasore no oyudi godo. Mi koro nokel kuonde minyalo pedhie ni to nyasore mano maki godo ni be en mar Victor dier. Wacho ni en mar Victor. To no gole kanye. Tibi non weche gi maber. Mi nonego be ni promotions kata mag obila gi bedo kaluwore gi gimiluongo ni merit. To bende ndiko mar obila e tich ne en gima nonego be ni commission ng'ema ne timo nade? Ema ne timo. Ma nomiyo ywaruok nobede kind sirikand Uhuru Kenyatta, nikech ng'eni kinde duto piny owacho kata sirikal mamalo dwaro no obila bedo e lwetgi, koro gine ma gichiko. To achiel kuom gima nomiyo jo Kenya noneno ni wabedie gi independent National Police Service Commission mondo mi weche mag ndiko obila e tich notimre yo matima ng'oa, yo mauyanga to yo mowinjore. Koro kanyocha William Ruto donje telo. To en nowacho niya, ochako kawo teko mathoth omiyo ogai mar obila, mano IG, kabiro e weche mag ng'iyo budget mag obila ni. Ineno, nokoni ogole e apisi mar president otere ne IG mar police. Koro bedo no chung kar kende. Bedo ni no gole ni ne oko moro National Police Service Commission nekech moko kuom tije motero kuom IG ni en tije manonego bed ni commission ni timo nade? Timo. Koro oweyo commission chakara fuok. Inyalo paro chien ka nyocha ne ntiere promotions moko ma bende notim. Jok obila moko manyicha nomed rang'eny gi lemo. Kata mana weche mag transfer gi. Ma moko nodhi e court ma kuom gi nomoke rot kendo gichak giloso. Koro ma ywaruok mosebetie ka to ywaruok ni ok bedi nekech interest mar obila. Obedo nekech omenda milaro, nekech budget moko ka ijicha chigni 60 billion omanage godo payroll mar obila. Tiende ni ene mong'iyo ne Victor in kawuono iromo imedi lemo. Samo medi lemo chating'e nang'o? Victor, goye mbaka go obila gi kendo gimahero ni giwinjo chenro mar kaka wanene. Ahinya ma joluo. Jogi biro nyisi ni nitiere ng'at mosebedo e level achiel kata mana kuom thuolo maromo higni 20, ng'ato higni 10. To ng'ato to nodonjo bang' dweche 6, ng'ato nodonjo bang' higa 2 to osemede lemo. Samoro kata mana somo modhi omedore bende maonge. Tiyudo ka nitiere ng'ato manodok e klas kendo tiyo matek to ok nyal med lemo ni. Mae emomiyo National Police Service Commission ni miyo teko gi mondo mi koro gitim ang'o? Gibed ni kidwa med ng'ato lemo kata idwa ndiki ting'iyo no ndiki e yo ma uyanga. Ang'o momiyo wacho ni Victor ni mae en laro pesa. None other than kata onge jal mopogore gi CS Murkomen ema nyo wuokie ka go oporo na chude moko ni oko makoro dwa nyodho pesa kuom jopiny. Tiende niya,
mbaka manyo gore kor juma kapok awene ken nyo wachore ni oko ka enitiere jopap makoro sani kao kind 300 to 700 170 sani bende kigo mbaka oko kacha to gibiro nyisi ni 700 no mano pod idhi ringo to kidwaro ma ok iringi ma inyingi kaka ni sexual mbui kacha to inu biro mana romo gi barua to tugo nyaka $1,000,000 ma ok gima wane mwawacho sama Murkomen wacho kama to tiende niya jogi dwandiko Victor dhano 10,000 donge kaw kuom ranyisi ne gi kaw kuom gi kata mana matin ma 300,000 mano omenda maka gi kaw kuom ng'at ka ng'ato kechichoke pap nyisi no omenda ni ka e maromo bilion 4.6 mano kigo gi 300 to kigoe gi 500 to en bilion 5 midwa chokie pap ka adwa nyisi sani kech kaka wanene ka okwa mung ni thoth obila kata mana matiyo kuom sechegi kipenjo gi to gibiro nyisi ni tijego ne ginyiewo nyaka jolweny man jolweny 10 kuom sani kiloso kuom gi tibiro ka chiegni 6 kuom gi nyiewo tich mondo mi gidonji e lweny koro bedo ni jatend piny bedo ni CS Murkomen emoseyuak ni hawa jomoko ni e pap ka to bende onge ng'at mosemaki e pap ni no usie tikete mago iginenego barupe mago bilago Victor ne giwacho ni apply e mbui kise timo application mari e mbui ma jok mang'eny otimo ni koro mano dhi geng'o achudegi donge nyalo paro ni kata mana TSC jopuonj apply ga online donge nyuse ne waneno wajumbe ka wuotho gi appointment letters oko ka maka no wuok nade koro gimilaro ka en omenda to en omenda 1 monego bedni National Police Service Commission kata apis mar IG ng'iyo kaka itayo e chudo mar jogi ng'ama di control payroll ni mar ariyo en niya to gini kodhi ka National Police Service Commission to jopap ka gidhi chiemo ir ng'a joka dhi kwenyo keten sami kwenye omiyo kanya niso jopiny ni kikichiu mando koro wachni mano kilal ilal yuto but gima duong' mantiere ka ni gimilaro ka makoro kelo lweny momine no jogi dhi e court en kaka jidwa kwenye pap kuom obila midhi kawgi erokamano ken atemo ng'iyo tweruok e yor chik king'iyo petition mar Harun Mwaoni yuaro ke wach mar tiere gi tiyo gi article 245 mar katiba machuogo duol mar National Police Service ma bende wacho ni katiba oyango chuok mar ofisni mibiro keti jatende biro bedo IG mar police to ngiswa kaka biro yiere nikech IG mar police bende ywak ni gine maging'eyo kaka jo obila go nego beni koro tiyo weche mag promotion ndiko gi gine maging'eyo gima gidwaro e service kanyo nikech moro ni kokalo kuom article 246 karo bende gin giting' makamano civilians ng'eny jopiny giwegi ng'eny molo obila manitie nikech kacha wan gi IG mar police jolupne ariyo gi jomo bedo co-opted machalo jatend DCI gi accounting officer e National Police Service chal ka gima gini pod wan kama tek ahinya wanyalo konyo gini nade koso en na wach mar mibadhi wach mar pesa emilaro ka onge machielo kaka governor wacho ni en mana pesa kende milaro ka nikech governor osemulo wach mar mibadhi ma en achiel kuom gik ma miyo koro ywaruok ma kama gibedo to kadhi donjo kanyo matut ahinya mak mana ni aparo ni lweny mantiere ka bende en lweny mar chik to gi teko nikech ngeni sani thothne chike miloso kata mitemo chuogi gi gin mago michuo ka mise mag maduong' ni e katiba ma pacho ka king'iyo chik namba 245 mitemo liekono makoro wacho ni ng'ata ng'ata manyalo donjore tije ogai mar obila kosemiye teko no e bwo bad migawo mar obila mar National Police Service onge ng'ata ng'ata manyalo chiwo chik machielo madhi ataro mano moriwo koda ka ndiko mar joma tiyo e bwoye mago magin obila ma otayo chiwo tich kata pogo tich ni ng'ane dhi timo ma in ni je constable in ne ng'ama dhi bedo ka ng'iyo apise mag sirikal kamano to kata mana chunge tich obila mago gin teko ma iyudo koro ne odok korka katiba omiyo teko bad migawo mar obila no e bwo ogai mar obila to mak mana ni ng'eni duol
mar National Police Service Commission bende ni mana gi ting' ma korka kore. Mana ka koro king'iyo jopuonj ka to wan gi Teacher Service Commission. Mano ndiko jopuonj, ong'iyo ni gin adi, mondiki adi ma kamano. Taparo ni sectors gi duto te, thoth gi ng'enygi dwaro ga ni mondo duol obedie. Kata mana jochiw thieth ineno ka sani ywak mondo gimene chung'ne gi duol moro manyalo bedo ka ndiko jochiw thieth gi kendo ng'iyo ngima margi e yo makende. En duol mochung' kar kende manyalo ng'iye ratiro margi. Mae kaka obila bende ne ng'iye. To ywarruok mantiere ka en ywarruok mar chik. To gi piem mar teko. To gini piem mar teko gi chik no. Ngini chik teko biro gi mbi. To mbi ma intiere godo ema kawinjo ka Fred wacho ni sama ang' in gi mbicha to gimidwaro inyalo yudo. Gimidwaro inyalo yudo kinyo kata mana nonro kapo ni timo nonro to gimoro manyalo miye ni in gi teko mar ng'iyo kaka inyalo ume. To od bura bende nitiere kod ting' nikech ng'eni sani king'iyo duol mar National Police Service Commission ncha ne gitemo luorore ka giloso kod jopiny e kor gwenge. Ahinya to paro mar chik mar mondo mi loki kaka ikawo obila kendo kaka itimo chenro mag medo gi lemo kamano. Kosebed kiluongo gi makinde ka kinde, iluongo gi Kanja ma en ogai mar obila, iluongo jotelo mag National Police Service Commission, gibedo piny to mak mana ni ywarruok margi pod dong' mana e katiba ka nikech ogai mar obila wacho ni an gima laro malich onge ka. Katiba omiya teko ma yantiere godo ende. Ma ng'ato ok nyal donjore gi tija. Ok nyal donjore gi tija. Koro aparo ni gikone to nyaka to jogi bibeda piny kendo winjruok obed makare. Ang'eyo ni mochomo kama koro ne dhi time chenro mar kawo ma obila ncha gi yware chien kacha to giko nano ka gima gichamo ka gima gidhi giwed wala chien kare kech ka no National Police Service Commission osechugo lony manyasani mar mbui ma koro njore bed ni gichwale kwayo margi to wacho ni kare wayaw lony manyasani no joma nigi nyalo mar oro kwayo margi e mbui or to joma onge kod nyalo manyalo tere achiel kachiel bende ore to gikone bang' kanyo wachako wadhi e kidieny machielo moriwo koda ka jogo monjore beni ringe pap joma dhi timo ang'o gini koro pan ne gibedo ka gima ginyalo gibedo kod winjruok moro nikech koro saa bende no osegik ni mondo mi tim chenro mar ka obila ka ginyalo bedo piny e yo machalo kamano kendo giwinjre kopogore kod chik mibiro chuo gicha kapo ni nyaka to kadh chik ma bachug chik ni kae ma kujore beni chik tayo chenro mar kepo mar obila to sani mar mondo mi gibede kod lere mbele jopiny kendo jopiny obed kod adieri ni chenro midhi tim mar kepo ni obedo mano ma uyanga ma kod midhiero to gin mokwongo nyaka kuong giluok odgi gi malo kocha cha nikech duol gin ma gin tiere godo teko gin ma gin tiere godo gimachielo wan tiere kod pek mana ka dinjo ka Fred temo kele ni nok nitiere sekta mar obila king'iyo kata mana kinde mane wabedo gi ng'anyo mahiga mokalo mar rawere kwan mar obila nobedo manok king'iyo gi kwan mar ji ting'eni thoth obila kinde no nokel kata Nairobi ka nikech kae mane pek tich nitiere to pod ne ok obedo kod kwan mar obila moromo to king'iyo kata mana seche moko kuonde ma ji odakie gi maundu ma osebedo ka timore ma kinde moko neno ka maundu ne opong'o chuny boma Nairobi to ka chuny boma Nairobi ma en boma maduong' ahinya achiel kuom bombe mang'iyo ni nitiere kod mbi maduong' ahinya e Afrika ka nyalo bedo ni maundu ma kama ka timore to obila onge machiegni nyisi ni wantiere kod kwan manok mar obila to king'iyo sani ke chik mane doho golo machungo chenro mar kepo mar obila nyisi ni wadhi bedo gi digni mapek ahinya mar kepo ni nikech ng'eni sama koro doho osechunge cha mateni bura mar Haron Maucha dhi chakore ting'eni kochakore to doho wacho ni gidok e bura kendo tarik 21 dwe mar 10 kawuono koka en tarik adi tarik 6 koro manyiso ni nyaka tarik 21 pod ok wadhi ng'eyo kuma ji ochomo 21 ni en mar ni ato otese te osechiw ne jomonjore bed ni chiwo negi ji te nitiere aya koro bura dhi chakore ko kama nikech yie no nego bed ni kepo timore dwe mar 6 kanyo higa ni to chako bedo kod digni mena makoro sani chwalowa monjore bed ni time tarik 3 nyaka tarik 9 makawuono monjore bed ni chenro ne dhi nyime ma tarik 9 wasetiekore ming'eyo ni koro obila momede gin adi ichako go kwan mar ni to med moko karang'o to ka koro sani tarik 21 ema ji chak doke mondo mi dhi winji bura ting'eni koro mano nyisi dhi bedo gi digni malach to mak mana ni ng'eni doho gima ni e nyim doho koro ok de bae kidi nikech koro kanyo emithege ji nikech wach mantiere sani thothne en thego ji nikech unyo ka Haron Mau bende wacho kacha niya chik machato jasiasa anyway chik ochiwo teko ne ogai mar obila mabende tayo bad migawo mar obila National Police Service mondo en ma obed kod teko mar
ndiko obila e tich, medo obila lebo, chungo obila moro amora e tich, to gi weche machalo kamago. Koro kaponi National Police Service obiro ni kore makoro tayo ma, to ma dhi ataro gi katiba. Okay. Koro ywak mar Mwau en ni katiba orochi. Koro nyiso ni do dhi kelo thek mar wacho ni tich mudhi tiyo koro ka weche mag kepo mar obila ni, ini dhi tiyo ma, ini dhi tiyo ma. Ting'eni mane gima koro biro bedo ka tayo chenro mar kepo ni kuom thuolo ma biro biro. Kech king'iyo higa mar 2020 mano tim kepo mar obila ma gikone to dono owito oko kepo no ka wacho ni nopong' kod mibadhi. Yes. To mano ng'eto mano gol 2020 no emomiyo kata National Police Service duol makoro ochung' ne obila gi chenro mag obila gi ne ng'iyo ni nikech dono oseng'iso wa laini mar ni okowinjore bed ni timo chenro mar kepo mar obila yo manyalo bedo kod to kare koro waketi okenge moko monyalo time godo mopogore gi kaka ne time. Koro nyisi ni bang' doho kosegolo ng'eto mare mosebedo jathek, to mae nyalo biro konyo piny ng'eyo ni piny to koro dhi rieyo machalo nade, nikech gin magitimo loko paro kata loko chik, ok loko chik kata kelo ng'eyo ni to chik wachang'o hie. Okay. Koro apano ni bang' ka doho osemiyo walai moriere, to kata kaponi pod nitiere digri moko manyalo bedo e chike moko michuogo matendo gi, to pek mar wach bro yudo ka koro doho osemiyo ji makoro wanyalo ng'eni to wadhi e okang' mane machielo. Taparo ni doho bro konyowa ahinya mar mondo mi wang'e ni to kaponi ogai mar obila ema kepo tendo kepo gi e kidieny mane, nikech samoro bende doho nyalo wacho ni koro king'iyo kidieny ni nyaka kidieny ni mae ok apani rach kaponi National Police Service Commission ema ogole duonde. Bet kamoro kara ji oro kwayo mag oro tesen mag inya wacho National Police Service in maru chopo nyaka ka. To koro kochopo kama koro idhi ting'e bunde gi tim ang'o, to ka koro un karu koro rem gi ka, koro jomuse diero gi, koro itero gi, koro giringo, jomikawo ikawo, joming'iyo lak ging'iyo, joming'iyo lewgi, joming'iyo borgi, gimago gi chuny tiendgi. Koro aparo ni kaponi do odhi okelo thek maber, to samoro nyalo biro wuok e tuo dhok ma koro sani wantiere godo ni. Erokamano. Chik piem mar teko gi pesa. Gavana idwa medo gimoro, wadwa ni wadhi e agenda machielo. Adwa medo gimoro pok wadhi e agenda machielo, nikech ing'eyo ni sama gini timore kama Victor. Yes. To gini ochungo piny. Ochungo piny, number one, ochunga chude ka. Manyo dhi choko oko ka. Nitiere jok manyo oketho chiro, gini oduo chiro. To gini ok du chiro mana ne achude gi kende. Oduo chiro nyaka ne jotend obila gi. Ke jok makawo pesa gi. Pesa ni mondo mi ususi mogigi kama no gike. Iwinjo ka Ken wacho kanyo maber. Uwe poko will ni 2020, was it 2020? Ema do wuon no chungo kendo no yudo no obila mano kawo kinde no kawe yor mibadhi. Koro Victor, ipenjori ni to be wan gi piny. Do we have a country? Ka obila monego be ni ler. Obila monego be ni kiny dhi mako jo mibadhi. Obila monego be ni kiny dhi mako kendo reto ka gidhi mako jogo magi mako no ketho chik. Ema osedonjo kokalo kuom mibadhi. To ok mana sani kende. Awacho ni kata mawinjowa ma en gima ong'ere te. No obila kinde ka kinde thothgi atamalo malach donjo kokalo kuom mibadhi, kendo dono otimo nonro moyalo burano mogwetho oko kepo mar obila makinde no. Nikech ne gidonjo gi mibadhi. Mae nyisi ni gini ogwenyo chiro, to bende ntiere kihondko kiparruok mang'eny ma samoro jok manyocha nosenyisi ni in idhi kawi, barupi ni ready. Iwinja Victor? Sama ng'eto makamae obiro, ojende kata families 10,000 gi, onego bed ni gima kama ng'adgi mondo ngima gi bendo dhi mbele, nikech gini bendo onego bed ni chuogo nafas mag tije ne rawere maonge tich. Komachielo bende kwa ng'iye. Komachielo weche mag arita ma Ken wacho ka. Ing'iyo boma ma Nairobi ka, ng'i boma ma Kisumu, ng'i gwenge mang'eny, iyudo ka onge arita makare, koro jo piny medo hinyore. To mogik Victor, en ni penjruok mipenjori. Ka wakawo process mar kawo obila joma ler, temo osemienie gi chilo. Donge mae makoro kinyi bedi go obila machalo kaka mane ineno ka ogoyo it ng'ato kinde mancha ne wan gi maandamano cha. Nikech koro wan gi jonjore i obila. Ka process rach mar kawo gimoro, onge kaka inyalo dwaro gima ber ka gino ne ikawi i chuodho. Iyudo mana machal gi mikawo. Juma mokalo ni nyocha nineno ka chiegni jumbe 2 obila makwan gi osemaki.
no bila odhi odonje weche mag njore. Masa modiro ka ng'ato wuok e station ne odhi kwale station machielo chiegni kilomita 20 kata kilomita 100 kuma owuoke. Mae momiyo koro wabedo gi thugs in uniform. Nekech process mokao oko kao jok man gi luong mar dhi bedo bila. Ng'ato kao nekech no nyalo chulo, ng'ato kao nekech ong'ere, ng'ato kao nekech en gi tudruok, ng'ato kao nekech nyocha no ochulo omenda kata uso puothe kodhi odonjo bila. Koro dhi donjo kacha to chuny mar tiyo ne jopiny to onge. Mae momiyo koro jonjore orwako uniform gini e yo bila, gitimo timbe maricho makoro bila time kor gwenge. Erokamano ahinya Nyakoro Mugajwang'. Ka watieko wach ni agomo ni wawinje na kaka jodito mag National Police Service Commission kod National Police ne oloso eka kotwa dhi agenda moro machielo mondo waket ni gini e ratil madwarore kaka in jawinjo kendo janeno marwa e kiwinje thuon wach ma watemo yalo kawuono ni. We have also warned our officers that we want them to conduct a clean exercise. A clean exercise devoid of any corrupt practice. And I have repeated to them that no one should solicit for money. We are ready to take serious action, drastic actions against any member of the service who goes in that direction. For the public, please don't involve yourself in giving out money. Hatutaki processes za kufanywa baada ya jua kuchwa wakati wa giza. Kila kitu lazima kifanywe wakati wa mwangaza kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Na hiyo tumeemphasize kabisa na tutahakikisha imefanyika. Na tunatangazia hata Wakenya wote kuwa wakiwa na swala lolote, wakiwa na tashwishi ya ufisadi, waweze kuripoti kwa zile nambari ama vile vitengo mbalimbali ambavyo vimewekwa. Mano ogai maro bila pachoka Douglas Kanja ka oloso motelo kanyo kabange kanyo oluwe ko Dr. Amani Kimora ma en jakom mar National Police Service Commission e wach mar kep maro bila mane wadhi nyime kod temo luoni okinyi makawuono e wach mar digni ma sane koro mako chenro makamano. Bura ibro yal kod Lady Justice Helen Wasilwa ma ochungne do mayalo weche mag jotiche pachoka kendo lendo manogol kodo ne ochung chenro makamano nyaka kuong yal matieki burano. Mana ka Nyawda Ken osewacho ni wan gi ndalo maro 18 mondo tiek wachno. Nyakoro Mugajwang', digni gi bagni pod okwako chenro makamano. Opogore kod mano waloko tanga matin. Piny owacho mar Amerika gi winjruok mane oketo e kinde kod pinje mag Afrika malana 32 ma iluongo ni AGOA nyocha ochopo giko mare giko dwe mar 9 higani. En winjruok mane yawo thuolo mar chiro mar piny Amerika ne mwandu mawuok e pinje mag Afrika. Kenya bedo achiel kuom pinjego. E lendo makamano jatend piny Kenya William Ruto bende nyolando ni gikone koro nyocha oseketo winjruok kod piny Amerika mano ochako bedo gi thuolo mar higa achiel kendo mar ng'iyane to chiro mar Amerika no kidek bedo nade. Piny Kenya kaluwore koda nonro yango ni mwandu malawo na bilion 60 gi wiye osebedo ka yudo ohala e chiro mar piny Amerika kono. Ken gi governor ma en wach manyocho kelo buok juma mokalo chien e rum winjruok mano mar AGOA mane koro dhi nyiso ni thuolo mag tije ne wadhi wito chiro mane Kenya ne tere mwandu machalo lewni, kahawa, chai gi gik mamoko ne koro dhi bedo maonge nikech sirikal manyien molokore mar Amerika kendo rumo mar winjruok mar AGOA ne tiende nang'o ne jo Kenya. Ingeni oganda samoro pod ok ong'eyo ga matut ahinya gima AGOA ni en. Kech mokwongo nyinge no dwa chalo dholuo to chalo en nying ma nigi kite moro ma dwa chalo gima iwache dholuo iye. To e yo mayot nche watimo sigana moro ka juma mokalo manche ne otim kod jafwambo marwa Elizabeth Ajode. Kotendore koda ywak mane jopiny nitiere godo kada luoro ma jopiny nitiere godo jopiny maloso mwandu michwale pinje maoko. Apani koro kanyo nyalo bedo nyalo yot mar ng'eyo tie gini. To lime mane jofwambo magwa otimo e kar loso lewni mitere pinje maoko mantiere Kitengela kucho miluongo ni EPZ daga ohala dag kembe mag ohala maloso lewni mitere pinje maoko
ne wanno ka cherende kacha ne twang'ore kabisa kendo ji nyono charende kendo king'iyo hall kama gitiye ji thoth manyono charan, joma pengo joma bano lewni bano, joma go gi pas goyo, joma makado gi joma samoro go gi rangi moko mowinjore bed ni go rangi, joma bende ting'o gi nyaganglo ka oseket gi e gundni ka keto gi e geche matero gi makoro ichwalo gi kuonde mowinjore bed ni gidhi donjo e ndege madonjo e meli donjo. En kamodich ahinya kendo osendiko ji mathoth ahinya. To magi joma ne oyudo ber mar ohala kokalo kuom winjruok mane piny Amerika oketo kod pinje moko mag Afrika buora. Kendo pinje madirom mana 30 gi bathe mane oketo winjruok mar ni koro pinje mag Afrika mantiere milambo mar Sahara obedie kod thuolo ma ginyalo timo ohala machiel kachiel gi Amerika ma ok ojuogi osuru ma wigi ojuol kata osuru mago hai mathoth ma samoro nyalo miyo ka gidongre weche mag ohala. To winjruogni kane oketie kogono e dwe mar 5 higa mar 2020 ne ni osuru makine mokalo ne Amerika juo kuom mwandu mowuok e pinje moko kadonjo kanyo gin koro ne idhi mbeknegi igelo negi chutho. Ing'eni king'iyo kaka Kenya ne chwalo mwandu e piny Amerika kinde machon, to ne kisegolo mwandu ka to kichopo kuchocho to kapok oyiene mwandu mondo mi odonji e pinyno, samo gowo cha tijuogo kuom osuru. Samo juogo kuom osuru cha nyiso ni nengo mwandu cha dhi malo. Sama nengo mwandu cha dhi malo to jonyiewo kichopo kwa jonyiewo be koro onge nikech nengo mar mwandu cha ni malo. To Amerika nong'iyo ni mondo wamake pinje mag Afrika gi motegno mondo wago kodgi ohala ma wan bende wanyalo yudie ber. Jo wanyalo yudo mwandu e nengo mayot, to bende wanyalo mako kodgi osiep motegno mondo mi wakedie kod jo wasikwa mag ohala machalo pinje mag China kod mamoko. To ne gichiwo thuolo mar keto winjruok makama. To mak mana ni winjruok ka winjruok nitiere kod giko ma orak mare rume. Koro kano orumo tarik 30 mar dwe mar 9 otieno mar saa 6 to nyisi ni kane wachiew tarik 1 mar dwe mar 10 to koro chikno kata winjruok makamano ne koro rumo. To ing'eyo ni telo manyien mar piny Amerika ma otene kod Donald Trump osebedo kod weche mathoth ahinya to kaluwore kod winjruok mane ne oketi gi sirikende mokalo ma otemo ng'iyo ni nitiere moko mane kelo pek ne uchumi mar piny Amerika. To kane kelo pek ne uchumi mar piny Amerika nyiso ni koro thothgi mane orak mag girumo nok nyien gi kendo. Ng'iyo ranyisi mar kata mana chenro mana ichwalo kod USAID ma bende ne chwalo kod ka chenro mag yedhe gi thieth e pinje ma Afrika. Kenya na achiel kuom gi mane kata mana yedhe mag gayo kute mag ayaki eno kwa bedo kod midhiero. To mae en achiel kuom gi mane luoro nitiere sekta mar loso mwandu ni mae bende Amerika kidek tamore ni koro ginyal keto kokgi mar mondo mi agowani ochako ti kendo. Ting'eni ka Amerika ok oketo winjruok machielo mar agowani nyiso ni mwandu mawuok e Kenya nyaka dhi juogi atamalo 10 mar osuru manche ne oseket ne Kenya cha. Kech ng'eni Trump kano donjo e telo kendo nodhi ogolo koda ka andika makoro nyiso ni piny ka piny motero mwandu Amerika idhi goyi osuru mar pesa di midhi juogi mondo mwandu ni odonji. Kenya no okete kidieny mar joma chulo atamalo 10. Jomanche ne waloso godo magen jolos lewni mag EPZ makitengela. Weg kanyo wacho ni luoro makoro gin go en ni kosamose juoga atamalo 10 ni nyiso ni jonyiewo mane ni e piny Amerika mowinjore bed ni ng'iewo mwandu ni dhi ng'wony ni koro mwandu no nengo ne thoth makoro ok gidhi ng'iewo. Nyiso ni dhi bedo ka gir nono mar golo mwandu ka kitere piny Amerika kicho dhi chiro onge. Koro nyiso ni mwandu midhi loso ka dhi diwo ka matin ni yuto onge nyaka ji dhi riembi e tich mondo donge kwan ji matin menyalo thathnigo nikech koro ji mathoth ok nyalo chulo kech pesa maduogo onge. Mwandu bende kethore ok nyalo wero kendo. Joma bende uso mwandu mondo los godo mwandu bende koro sani sechego koro gimbe ngimane matek nikech ng'ama wer kuom gi onge. Jomogeno kuom jowero koro en gima ne ji dhi wito thuolo mag tije malach ahinya. Ting'iyo ni e higa mar 2040 higa mokalo kende nonro lero ni Kenya king'iyo nonro manchane ochiw kod bad migawo mochung' ne chenro mag kembe maloso mwandu matero mwandu pinje maoko EPZ Authority of Kenya ne wacho ni e higa mokalo kende maromo bilion 60 gi wiye ne Kenya oloso kokalo kuom mwandu mantiere piny Amerika. To e thuolo no endo bende jo tim nonro ma piny Amerika manchane go twak e wachni nchane wacho ni kata mana Amerika bo oseyudo ber nikech kokalo kuom fung'ruok mar nengo nikech koro mwandu mawuok Kenya kaka pinje mamoko mantiere bwa goani
ne miyo kata mafungruok bedo ne jopincha magisebedo kod fungruok mar nengo ma king'iyo kata mana thuolo ma mwandu mosebed kichwalo kono bilion mar dola mar 20 mar 30 mar omenda magisefuong'ore godo kaka gin jo Amerika. Koro nyisi ni en gima ok en mana ni Kenya kende mane yudo ber kata Afrika kende mane yudo ber to kata mana Amerika ng'iye kod pek emomiyo higa achiel ma William Ruto wacho no en okang' ma bende Amerika bende ng'iyo ni mano gima dhi konyo gin giwegi. En miata mi. Nikech ng'eni kaka iseneno ka piny ringo e kinde mane jo Amerika wacho ni koro gichungo chenro mag thieth e bwo riwruok mar USAID mane isero godo thieth. Tino ka pinje moko noruyore piyo mowacho ni wan waikore wabiro. Koro pani Amerika bende ng'iye ni kaponi kaka koro Kenya chalo ka gima en rangach midonjo godo e Afrika iwacho ni gateway. Ma kaponi donje Kenya to donje thoth pinje mag Afrika. Kenya ni wamiye higa moro achiel e bwo winjruok mane William Ruto wacho no bedo godo kana limo piny mar Amerika kuno e romo mag riwruok pinje mag piny ngima UN. To wacho ni obedo gi twak gi joko wacho ni higa achiel pod wamedo wuok ni wabone twak pod dhi nyime. To higa achiel ni nyisi na Amerika bende ng'iyo ni kaponi winjruok nyalo bedo makare mar mondo chak ket sei machielo kendo to nyalo biro konyo mar mondo mi winjruogni kik bed ni nyalo mana chunga poya nikech China bende ng'iyo nikech gito ng'eni giikore ma kaponi agowa ni rumo ni tap to giwacho ni wan to koro wasebiro wan koro wabiro kendo marwa koro yotie mogik. Erokamano. Nikech ng'eni teko mar piny miwacho ni en piny matek moloyo pinje mamoko. En kito ohala ma bende timo gi pinje mamoko. Rieyo bedeu ma gima luor ma Amerika bende nigo tinende. Gavana gini koro omiwa fuong'ruok machielo mar higa achiel kende. Nyo nitie tije mang'eny mane dhi lal. Keno setemo fonwa tia goani mondo wabed gi ng'eyo mare matut ahinya. To kata kamano chal ka gima geno poni tini wadhi konyore kaka Kenya ka. Geno poni tiere aparo ni Keno se mulo thuke mang'eny koro ka okano e wach en ni ng'eyo ni ne bedo telo manyien modonjo mar Trump piny Amerika kocha nyo bedo matek ne pinje Afrika pinje chigni 30 gi wiye mane oketo kokgi e winjruok mar Agoani kiching'e ne winjruok mar Agoani ne dhi kuom higni maromo 25 kech ne giketi kokgi higa mar 2000 kata higa mar 2000 nyaka sani to bedo ni Trump no donjo nyo dwa bedo matek ne kiching'e ni negotiations ni en gima nyocha no nego bedi ne okriti ma expiry mare bedi kata morum eka koro piny Kenya kata pinje mamoko gi nyojo loso gi piny Amerika mondo mi ging'e ni to ere kaka ginyalo donjo agreement manyien en nekech bedo ni sirikand Trump okosebedo ka ng'iyo pinje mag Afrika kata pinje mayudo kony kuom pinje mag Amerika yo gio mo nyalo wacho ni predictable okinyal ng'iyo ni kawuon Trump dhi timo ang'o kawuon ang'o moko dhi timo koro mi mai samoro nchane mondo mi gibedi ni ginyalo renegotiate gima chalo kama ne bedo matek koro mai omiyo dhi oketo pinje gi kama tek machuno nyaka kuongu chopi mu uchop tielo e kuneno ni to ang'o matimore loka cha but chutho ginyocha bedni piny Amerika ne bedo gi jatelo ma predictable to nonego bedni ka winjruok ma kama nie poko rumo to nyocha ne gise ng'iyo ni ang'o ma dhi bedo next winjruok mane manyo nonego bedni winjruok osebetie mane ok rit nyaka koro rum tadier mantiere ni winjruok Amerika no bedo konyo mana kaka Ken osewacho ni gin bende ginwang'o mwandu mawuokie piny emomiyo kapar ni gibiro gwethe oko completely gibiro ng'iyo mana kaka Trump jalma temo wacho no keto interest mar Amerika mbele onyalo biro ng'iyo ni ka koro oer kako nyalo mino bada pinje gi mondo misa moro oyud ber mang'eny kae to nyalo biro tiyo godo mondo ne pinje gi bende medo go chonge ahinya ne piny Amerika ginyalo bedo ni gidhi ineno ka ndalo moko ncha ne jatend piny mar Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa kanyoli mekocha giwuoyo to neno kaka notemo loso kode ka gima ntia cha moro mang'eny jatend piny moro bende mokadwa luongo nyinge kancha nolime kono to pinyo ko penye to kisungu ni dimitie manade isomo kanye masa moro jomoko noneno ni noloso kuome e yor ajara koro sintie ka kosebedo kong'iyo pinjegi koro aparo ni piny Amerika biro tiyo gi ma mondo mi ging'e ni to ere kaka gidhi yuto masamoro kanye winjruok ni ogwenyo gi kuonde moko to koro gidhi keto but
en kinde makoro pinje Afrika gi be koro nyaka ng'iane ni to alternatives mage magin godo ma ok gigene chiro ma Amerika ni kende. Koro mae e gima ginyalo ng'iyo to chirni gik machalo kaka weche mag lewni ma Ken wacho gi gima moko. Koro pinje Afrika gi be nyalo ng'iyo to ere kaka ginyalo jiwo ohala e kinde pinje Afrika giwegi ma ok gitegemea ohala mantiere piny Amerika kende. Ere kaka ginyalo yawo chirni bende mamoko machalo kaka mane pinje mag China, pinje mag India ma bende population thothie moloyo, pinje mag Indonesia gini kocha, gi pinje machalo Brazil gini ka. Koro en thuolo ni king'iyo kaka Amerika no tero gi, to koro en thuolo ma ginyalo goye mbaka ging'eni wan kare koro wanyalo manyo chiro moro Namibia, chiro moro Morocco, chiro moro Nigeria mondo ging'i kaka tudruok gi weche mag ohala bende inyalo jiwie pinje mag Afrika giwegi. Erokamano. Mopogore ka pod wan e weche mag ohala, Ken gi Governor, ang'eni kawuono romo mar 24 mar COMESA chakore yanga bore Nairobi ka. Kendo chal ka gimodhi bedo thuolo maber ahinya mar medo pinje mane bwo COMESA tego tudruok e kindgi mar nyayo ohala. Ma osebedo ka nitiere nyaka COMESA ne chak bedie higni malawo na 30 mokalo chien. Mana piyo piyo kuom dakika achiel Ken inyalo wacho ang'o? En gima ber mokwongo bedo ni Kenya wuon nyasi makamae mana kaka pile wawacho ni obiro gi weche mopogore opogore nikech ineno ka jodito biro KICC kanyo welo biro gibiro timo limbe gibiro neno uwezo ma Kenya ni godo kata nyalo mar Kenya e loso weche gi bende keto Kenya kama owinjore weche mag COMESA gi taparo ni weche mag ohala gi ng'en kaka waloso weche mag COMESA gi to thoth gi ji ng'iyo ga welo ni madito ma samoro japiny ma winjowa ka koro entiere nyal kinyi kacha to ento penjo ni COMESA no to konya gang'o samoro ko winji tiende mak mana ni kantiere yote wi ohala madito gi to Simon kata omenda ridore ka chopo ne joma ne piny nikech ing'eni pesa en gima wendo ika in kode mang'eny to ang' inyalo wang'i koni Governor koro kaka watieko ni warawi e karwa ma wajarawi ting'eni iseweyo kacha kaka Ken osewacho ni kaka osewacho nyalo miyo bende kata mana Juma Mos kwa yako dia dhula kaka nyoro no oleo nene to ndika moko kani Governor we warawi e ka kacho bi ng'eno weyo koro ochakore gi malo kong'eny kamano e kondong mondong ma koro chop ne ng'at ma German piny. Erokamano pesa nyange. Ken, adwa ni tume wach mar COMESA ni, ang'eni sa ong'adwa ka Stafford paro ni sa orumo. Ng'eni mana kaka ne wasetemo lieko nyoro chenro maro mar weche manyien. Wantiere kod rombe madhi timore mandalo maro mang'wen kama. Kochakore kawuono nitiere romo madhi bede kinde jogo magin jo sekta mar maua to kod jo ket mwandu manie sekta no e pinje mamoko. Obobedo kod twak mabende ndalo ka ndalo nigi chenro mage to tich ang'wen ka jodito mag pinje bro romo. Ang'eyo ni pek mar wach bro bedo i wach mar winjruok manyien motenore kod chenro mag ohala, winjruok e weche mag arita kwe, winjruok e weche mag kwe. To kachiel kod chenro mamoko bende omenyore kod wach mar piny Amerika ni sani. Ing'eni COMESA bende ng'iyo ni en yo mane ma bende ginyalo bedo godo giduol moro motegno ahinya to kakoro weche himo genya to weche mag winjruok mag ohala gi. To kachiel kod weche mag arita kwe ma bende sani ineno ka koro chando pinje moko pinje mag Afrika. To en kama pek nitie ahinya ka jo Kenya wadhi ng'eyo ni to en ang'o ma jatendo wadhi kete e mesa kaka jakom ma bende bedo katayo chendo no. Erokamano. Motelo ne romo machielo bo bedo higa manyien piny mar Zimbabwe kocha. Erokamano. Wach mari mogik. Wach mara mogik en ni jopiny owuok mana oko kendo kawo ombulu. To mak mana ni gima duong' ahinya en ni e kinde ma bende wakawo ombulu ni wabed gi mirima mana mar lweny, wabed gi mirima mar timo lokruok e debe ka koro yiero biro chopo. Erokamano. Governor, wach mari mogik. Atieko Victor ka kwedo wach manyocha ne otimore kendo mana Siaya. Manyocha ka nurses ni ng'anyo margi magin ratiro margi mar katiba temomiyo ni wakedo ne katiba manyien mondo mi wabed godo ma industrial action no en right mar nurses gi. To jok moko nyocha no wuokie ma bende nyinge gi osewuok moko bencha ni wacho no chungi e tich jogo mane otelo negi nyo wuok modhi ogoyo nurses nyamina nega ratiro mar nurses mondo mi ka tijgi ok timre to en ratiro mar ng'ata ng'ata. Aparo ni en ranyisi mar dok chien, en ranyisi mar paro morem, en ranyisi mar paro mong'ol mondo mi ng'ato wuogi kendo pangi afise kama entiere kodhi gi kweth mag jonjore to dhi goyo mine
dhi goyo wuone, dhi goyo nurses madwaro mana ratiro margi. Aparo ni gino konego giga gi jago mancha no chungi e tich no, to gima moko michich godo, to nurses gi mondo mi oyud ratiro margi, mondo mi chieng' machielo ka ng'ato wuok ka pingo, obed no pingo gavana, obedi no dwaro ratiro mare e yo mora mora e county to kata gi national level, onge kaka wanyalo condemn William Ruto ka police tiyo kata obila gi tiyo gi teko mathoth to e kor gweng'e to ng'ato dhi wuok gi wang' momorore ka wang' amadh chak kendo dhi chwado no yembe ndo golo jomoko mang'anyo kendo negi ratiro margi. Mago gin weche mag dok chien kendo kuonde mobwongo reme ma ok onego bini waneno gik machalo kamano. Erokamano ahinya. Amadh chak gi lawa thing gin weche manobedo ng'amuro konanga mara thing. Erokamano ahinya kwa Ramogi Ajwang' mane mokelo e giko mar chenro ma kaka waneno kinyi ma kawuono ne Evangelist Michael Orienje. Jaduong' beda mos wan kodi kanyakla. Obro bedo kod nyasi moro Rae SDA Church tarik 11 dwe mar 10 higani. Ka ogweth gi mos mathoth kowuok kuom tim mar kaka wanene kaka pile. Ka kamano nyako Ramogi Ajwang' gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed mana kod giko mare. Orenje setwengo. Jadolo setwengo. Ene modhi obo injini. Ene man gi teko mar medo nyinge Biblos. Koko godo wach Nyasaye. Ka kamano nyako Ramogi oriti ma kawuono poro bro dhi nyime kawa go kod mbaka ma bende geto loko ngimani kendo mi bedo gi ng'eyo kaka pile. Oriti ma kawuono bed kod odiochieng' maber.